Mana kamano nyakwara mugejuanga eno kinyi majabera chin tarik 2 dwe mar 9 higa mar 2022 wachopo e giko juma. Kamora mora mintiere arwaki ni machiegni e chenro mar rupinyo okinyi makawuono chenro machakre sani. Ninga en Sharon Ongao. Oyaore nyakwara mugejuanga kamora mora maintiere ageno ni chiu mabera kendo iseikori makare mar dhie kar orak mari odichieng makawuono. Wantiere kae wan bende wasechopo e kar orak marwa mapile kapile ka wakelo ni chenro mar rupiny kama wang'isi weche matimore e kor gwenge duto mapacho kama chiegni. Nyinga Joyce Oduor. Joyce Oduor chonade. Achio maber Sharon to in? Amba chio maber. Wago ni Nyasaye erokamano. Wachopo e giko dira walongo ni chieng' swaglaw. Kato bedo chieng' swaglaw bura to podi yalo e do madung mogik mapacho ka gino ma jo Kenya duto podi okete wange. Doche manjoro maneno ko kinde mochung'e Rigathi Gachagua William Ruto gi IBC na duoko penjo mabendo biro bedo kata mna kwa lero negi e weche manyien in godo kanyo nonro mar gazeti bendo biro bedo kata mna kwa kolo negi. Kwa kamano an benda chio makare ka uneno odiochieng' mar 2 chieng' tarik 9 wach maber ahinya wachopo dwe manyien giko dira be enika koro pod en wach maber wagodo Nyasaye kamano. Kata kamano nyakwara mugejuanga in bende nyalo nyisowa ni ikori nade ne weekend mari. Jomoko ng'eyo ni ponono osepango bing'eni weekend weche mag thoth timore. Jomoko nyalo pango ni gidhi e vacation moro matin. Jomoko be gone mana den gi mos ka ginendo giyweyo mondo chieng' wuok tich obed e yo makare. Kata kamano odiochieng' makawuono Sharon atok kelo weche manyien abibiro kelo nonro mar gazeti kama bang'e wabiro bedo gi twak mokwongo e chenro mar rupiny machakore saa 1 nyaka saa 3. Kawuono wadwa neno chal mar thieth e counties magwa. Weche mathoth osebedo katimore counties moko jopiny ywak ni onge ber moro amora magiseneno e sekta mar thieth. Counties moko to governors osetemo ahinya to gisani mantiere governors manyien mosechako tich. Gin lokruoge mage magibiro kelo e sekta mar thieth. Mage weche mabende wabiro twake kawuono. To kata mna Joyce thoth governors manyien mabende bang' chamo muma kana gisechaka yanga tich neno kata mna thoth gi natimo limbe e ute mag thieth madongo dongo mantiere counties mabende gintiere. Simbarati kata nwaneno kalimo Kisii referral Wanga bende nwaneno. Wach mar gowi bende ni kama bende koro gidwaro ni telo machon ma county bende opedhnegi omenda magi gope mabende na giyudo kata mna kanye stima bende gidonje telo. Kok manyakwara mugejuanga mana kaka pile chenro mar rupiny chakre ga sani nyaka saa 6 mar odiochieng' kaluwore gi ng'ur mabende nitiere doho maduong' mogik e pacho ka chenro mar rupiny biro bedo ka chakre sani nyaka saa 3. Joyce Oduor biro bedo ka tieko kod twak e chenro mar rupiny mana kaka osenyisi chal mag ute thieth chal mar thieth e kor gwenge mopogore opogore. Gweng' mabende wuok e chal mar thieth chal nade. Referral hospital mabende untiere godo od thieth maduong' bende untiere gi yedhe bende untiere gi pi. Jomoko ywak ni kidhi od thieth kacha to ni mana gi Panadol kende. Mana adiera kose oyo wabiro bedo kod joloch mano matiyo e sekta mar thieth e county ma Kisumu kod jagoro mar KMPDU mondo ginyiswa ni ginto e sekta mar thieth ginene nango. Counties osetemo kose counties onego med temo matek mondo lakteche pacho ka winj maber. To bende sirikand counties mabende koro donjo telo nikech par ni nitiere governors manyien banka moko samoro manutieko terms gi mar higni 10 osewuok e tich. Koro wantiere governors manyien. Governor mari manyien ma samoro odonjo kang'ne mokwongo idwaro mar mondo omi okelni lokruok mane ahinya e sekta mar weche mag thieth. Medo tudri kodwa namba mar ote machuok 360 mbui mar Facebook kaka pile yudowa achiel kachiel bende wantiere achiel kachiel nyaka e mbui marwa mar YouTube. Med tudri koda bende an bende mbui maga duto te koriwo Instagram, Facebook, Twitter, TikTok duto te iyuda @Sharon Ongao. Nyakwara mugejuanga sami tudri kod Sharon Ongao an bende nyalo tudri koda inyisowa ni neno waka intiere gwenge mane intiere e county mane to chal mar thieth e county mari chalo nade. An bende nyalo yude e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor_ machiegni nikech ma en rupiny. We wakwong wayud weche manyien. Mr. Wafula Chebukati is a man who enjoys constitutional protection of his tenure.
Machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduoro. Okinde mag duol matayo yiero IEBC kod jakom mar duol no Wafula Chebukati odok ne duoko mar yiero mar Komten Kenya mane oyango William Ruto kaka jalocha. Okinde Chebukati ka otelnegi gi Profesa Githu Muigai onyiso doho ni jakom no ne olando duoko kaluwore gi ting' ma katiba opodhone kendo onge mibadhi mane okwako e chenro no. Walter Nyambaga leronwa mathoth. Time will be taken into consideration. Odiochieng' mar ariyo mar twenyo bura. It will be the two commissioners. Okinde mochung' ne duol mar IEBC kod jakom ne Wafula Chebukati opedho neno marge mar twenyo bura e kaka yoro thulo oko weche manye opedhe kod okinde mag Raila Odinga. Okil mar Wafula Chebukati ngire Githu Muigai chako kod lero ne doho ni kik chik ite dwaro mar Raila Odinga kiro oko yiero ni mar mano keto yiero e lemo duto mag gavana, senator kod MCA chaloni ne oko time yono makare. If this election is so badly flawed as you are invited to find, then this court would have to find that every MCA, every MP, and every senator and every governor was not properly elected, and the whole of the government of the Republic of Kenya should be reconstituted afresh. Githu Muigai olero ne doho ni bura ma omake kod Raila Odinga en mana mar gwandruok kod jakom IEBC e kata temo manyo yore mag bwogo duonde mochung' kar kendgi. My client, Mr. Wafula Chebukati, is a man who enjoys constitutional protection of his tenure. Why did the Constitution protect him? Not him alone, the chairman of independent commissions, for precisely this form of witch hunting. The Constitution cannot countenance that a constitutional office holder is to be witch hunted in the manner suggested here. IEBC kokalo kuom okil Kamau Karori oko ne doho ni agents mag jochung' ang'wen ne onywandi e chenro mar riwo kendo yango Form 34A kendo onge jal mosechwalo kwong'ruok mar ng'ur ni mibadhi ne onenore. None of the agents that were involved and that signed the Form 34A has denied that they signed it. Nobody has come to challenge any particular document saying that it is not their document. And an interesting question was asked yesterday: how was a handwritten document to have been changed? Kamau opedho ne jong'ad bucha biro ni agents mag jochung' ne omi thuolo mar goyo picha otese ka otese tenge e kata kamano onge mora mora ma osegolo ywak e nyim doho ni ne otamgi yudo thuolo mag otesego. It is also important to note that the agents of the presidential candidates, all of them, all four presidential candidates, their agents were at the National Tallying Center on the day. All of them. They participated in the process of tallying and verification. None of them has sworn an affidavit saying any of the numbers that were being or the exercise that was being undertaken was wrong. None of them has picked a document, and they were allowed to take copies of all the documents. They were allowed to take images. None of them has complained about that process. IEBC koro kerore gi chien ni choro nyime goyo ombulu kuonde aboro ne ok obedo ngadho mar thiro kwan mag joluto ombulu. We have gotten the data for the constituencies in Kitui. Your Ladyship, if you look at the constituencies for Kitui, that voter turnout for Kitui Rural was 60.29%. So for us to actually make a comparative data and analysis, to actually see whether there's been voter suppression, we look at the constituencies nearby and see the data we are getting from the constituencies nearby, whether the inference can be made by this court that there has been voter suppression. Okil Kamaloka Eric Gumbo mar IEBC okoni IEBC ne otie yor adieri e kendo ne oketo e lela Form 34C kapok oketie sava e kendo jok mane odonje sava ne gin jok mane oyienegi kod chik kendo mana jok mane IEBC ne opodho. Whenever they completed the verification and tallying of a constituency, they would then upload it onto the Form 34C after the completion of the verification. That then meant that that process had to be an incremental process. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.
Ne en odiochieng William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua mar lero ne doho ni yiero margi ne otim e yor ratiro kod adieri. Okinde maggi ne okaw papa kendo mino wacha ka giwacho ni chenro duto mane ochwe okelo lendo margi kaka joloch ne otim mana kaluwore gi chik. Chris Owino nigi lerno. The fiction before you is of the Jane Accord tragic comedy. E odiochieng mar ariyo mar winjo bura makwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny moyier, okinde mag Ruto onyonore motegno e siro loch mare. Ka otelnegi kod okil Kamaloka Fred Ngatia, okindego onyiso doho mamalo mogik ni Raila Odinga kod jalupne Martha Karua chano tiyo kod migawo mar doho e ka otelo ma pacho kae bang' jogo ombulu ng'udho gi oko kokalo e ombulu ma tarik 9 dwe mar aboro. Amongst the many things this court is now being called upon to do is to find a way of moderating, I use the word moderating now in the correct sense, the excesses in the political contestants. Excesses such as imagining that this Supreme Court can now take over the role of voters and do a court coronation of any candidate. That would be a heresy. Ngatia onyiero neno mane ochwale nyim doho kod Raila Odinga gi Martha Karua ka othieno ni onge adier moro amora e bura makamano. Ne onyiso doho ni neno mag Raila Odinga kod Martha Karua gin weche mag awinjo, ka bende onyiso joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ni poni giwito oko yiero mar William Ruto, piny Kenya nyalo bedo gi midhiero e weche mag chike. Ne oyango ni Raila Odinga ne owacho kinde machien ni poni doho oluongo yiero matend piny e tielo mar ariyo, okobidhi e yiero makamano ma otelne kod Wafula Chebukati. If, for example, and I say for example guardedly, this honorable court were to even countenance anything other than stability and finality, then a constitutional crisis would be triggered because the petitioner has repeatedly said he will not participate in an election held by IEBC under the chairmanship of Chebukati. Negi kwayo makwedo yiero mar William Ruto mondo pedh neno moro amora manyiso ombulu mag form 34A maduoko mage ne opogore kod duoko mane olande Bomas of Kenya. In the entirety of the petition, none of the form 34As at the point of the polling stations have been presented as having been challenged at any point. So that then the irresistible conclusion that should be made from the point at which the form 34A originates is that those form 34As represented an accurate state of affairs at the polling station, both in terms of data and in terms of the integrity of the process of voting and the counting of the votes. Okindego bende ne odok ne jakom IBC Wafula Chebukati kagilero ni onge chik moro amora mane oketho. Ne gilero ni commissioners 7 mag IBC kende onge kod nyalo mar riwo kendo kwano ombulu duto mawuok e kuonde luto ombulu maromo 46,229 mapacho kae. It is not humanly possible for the 7 men and women who are commissioners, however important they think they are, it is not humanly possible for them to tally results emanating from 46,229 polling stations across the country. Okinde mag jatend piny moyier William Ruto onyiso doho mamalo mogik ni buche makwedo yiero mare onge kod neno motegno manyalo miyo ng'ad oko yiero mare ka jatend piny Kenya mar abich. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Kambi mar Smartmatic kama ne omiyo raka gi duol mar IEBC mar chiwo lony manyasani odagi moumo wiye piny ni ok ginyal chiwo thuolo mar ji donjore kendo yudo nonro moko ma iye e mbui mar gi motis ni server. Kambino ondiko barua mawacho ni thuolo mane gisechiwo ne kweth madwa nono server go orumo kendo gidhi temo dhi mokalo kanyo biro bedo kadhi ataro mar ratiro margi. Magi giwacho ka okinde mag Raila Odinga ne opedho ng'ur ni nitiere ohinga e yudo nonro hie mag server. Lidio Keyo nigi lerno.
Ndalo achiel bang' doho mamalo mogik ma pacho kagolo chik mondo mi yaw sava kata mbui moting'o duoko mag yiero mag jatend piny Kenya e yiero mokalo, kambi mar Smartmatic pod odagi luwo chik kama doho. We have been given restricted access only to the result transmission system and only access, it has not been granted yet, only to one server, and it is established that the IBC has got 8 servers. The decision to write formally to the registrar in the hope that the court eventually can resolve this matter as quickly as possible, because we are running out of time. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro golo ng'ur ka kwede mokalo okang' ma kambino kawo mar tamruok luwo chik mar doho bang' yudo oboke koya e kambino. Oboke malero ni savano oting'o nyaka nonro mag giowuon kendo en e bwo arita mager ma ponono ni oyawe biro miyo joma moko owinjore donjo e savano thuolo mar donjoe. Bende kambino wacho ni mbui margi ni kod nonro mag pinje ma oko manyalo rochi gi joma oko owinjore kendo ni donjo e sava biro ketho chenro moko mag yiero e kinde mabiro. Smartmatic wacho ni jogo man kod ng'ur ni kod thuolo mar ng'iyo duoko manie mbui mar oganda kata public portal mana kaka notime kinde yiero kendo ni gisegolo chik ne IBC mondo chiw thuolo ne jogo duto man kod ng'ur. Kambino wacho ni oboke ma aching' manoya e tesen goyo ombulu bende nitiere ne ji duto kendo mago nyalo tigo gi joma ni kod ng'ur mar ng'eyo adiera. Oboke no koro nyuolo paro mopogore opogore ka jachung' maduong' mar Raila Odinga, Saitabao Kanchori, Senator Manarok, Ledama Olekina kod janon mbui ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance John Njoroge golo duondgi e mbui mar oganda mar Twitter ka koro gikwero mokalo okang' mokawo kod kambino mar dhi ataro mar chik mar doho mamalo mogik ma pachoka. Okinde mag Raila Odinga nong'ur ni kuom sava 8 mana sava achiel kende emano yaw. Bang' yawe ne gifwenyo ni nitiere nonro manoruchi ka koro gichich ni chal ka gima duol mar IBC pod rucho nonro manie sava go. As of this morning, nothing has changed. IBC continue to refuse to provide the forensic image of all 8 servers. Of those 8 servers, IBC are providing only limited access to server number 5. With the limited access provided yesterday to server number 5, our team were able to observe a large number of deletions. So we suspect and we are concerned that the delay on the part of IBC is to delete vital data, and when finally time runs out, not to provide the information that we require or provide logs that have no use to anybody. Whereas the order of the court was that the IBC was to give a supervised access to the servers, that was then interpreted by the applicants to mean that they would get a copy of the whole server. We then expressed concerns with what that would mean, and we asked that the court then gives guidance so that as we proceed, there's clarity. Korka kore, Jayal Bura ma doho maduong' mogik Justice Isaac Lenaola nowacho ni doho noseyudo wach ni nonro mane itimo kotenre gi savago nosetieki to ponono ni pod nitiere ng'ur pod gin kod thuolo matimo kamano. So that as far as our team is concerned, the process at the IBC is finished. The process at Forodha House is coming to an end shortly. And so the court has then asked me to express, in anticipation of this question, that should there be any issues left unattended to or any concerns that parties have, let those issues be addressed when you receive the report later this morning. You can address the question of what you're calling non-compliance. You can address the question of what servers you think were not accessed. You can address the question of the information that you received, your agents were there, and you, IEBC, can respond to say what are your answers to the complaints by the petitioners' advocates, and then the court will ultimately determine what is the import of all the things you're saying. That report was meant for the court to make a decision on the issues you raised. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Attorney General mapachoka Kihara Kariuki okwedo weche mawachore ni apisa mag duola mang'ado rieko e weche magarita
ne odhi e kar kwano ombulu maduong' ma Bomas gi dwaro mar mino bad jakom mar IEBC Wafula Chebukati e duoko mar ombuche jatend piny. Kihara kokalo kuom okil mare George Oraro okoni NSAC nikod ting' mar neno ni arita kwe ma pacho ka ni kare maonge kaka ne ginyalo nyayo gima ne nyalo kelo tulo. George Bati miyowa mathoth. Attorney General ma pacho ka odok ne duol mang'ado rieko e weche mag arita mathurka NSAC e wi seyo mane jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne keto kuom geni ne gitemo donjore e chenro mar kwano ombulu motelo ne lendo mar duoko mar ombuch jatend piny Kenya. Kokalo kuom okil mare George Oraro, Attorney General Kiara Kariuki okoni duol mar NSAC ni kod ting' mar neno ni arita ni kare pacho ka mangima kendo ok gisir duond bura mora mar siasa kendo ni en miriambo. Chebukati wacho ni ne gidhi e kar kwano ombulu maduong' ma Bomas of Kenya mondo mi gimin bade e wi duoko mar ombuch jatend piny. The NSC is the body in charge of our security and is established for the benefit of all Kenyans. It doesn't have political identity or political intention. Oraro koni kaka yor ikruok ne yiero duol mar NSAC ne oromo kod duol mar IEBC tarik 4 dwe mar 7 2022 mar chano kaka ibiro keto arita e kinde yiero mawacho ne gin gi dwaro moro mopondo en gima miriambo. On 4th July 2022, the chairman was in attendance of a meeting of NSAC and briefed the NSC on the status of the preparation of general election and sought to involve it fully. And at the end of the meeting at page 31, NSAC reassured IEBC that it will offer necessary support to ensure successful conduct of general election and achieve its constitutional duty. Owacho ni kinde mane liet chako bedo e chuny jopiny kaluwore kod yo mane IEBC tayo godo kweno mag ombulu Bomas of Kenya, apisa mag duol mang'ado rieko e weche mag arita kwe ne odhi Bomas mondo mi ong'ad rieko ne IEBC, to jakom mar IEBC Wafula Chebukati nonyisogi achaya maduong' kendo keto gi girito kuom seche buora. Mr. Kennedy Kiara, in his affidavit sworn on 28 February 2022, equally confirms that his whole presentation was to express the need to expedite the process of declaring the results and ensuring transparency in order to avert public anxiety. But the attitude of the chairman is exhibited by the contempt by which he treated this team. They were not met when they came. They managed to find where to wait, but they were kept waiting for 4 hours. Attorney General okoni en gima miriambo wacho ni apisas mag duol mar NSAC motelnegi kod Joseph Kinyua ne odhi e kar ombulu maduong' ma Bomas of Kenya mondo mi owuo wach mar kaka ibiro rwak jatend piny Kenya manyien kata ka IEBC owuon ne pok otieko kweno mar ombulu. The visit to the IEBC tallying center was instigated as a result of the activities which had gone on 13th and 14th, when there was suspension of transmission and display of the result. We know that assumption of office is a process which is statutory, and members of that office had been appointed and are known and are not members of NSAC. Kaka yo mar podore e doho e wi seyo mobiw kuomgi, Attorney General kokalo kuom okil mare George Oraro okone kaka apisas mag piny owacho onge kaka ne ginyalo donjore gi yiero kendo ni Wafula Chebukati owe thotho pi e bura moluongi e nyinge e nyim doho. George Bati, Ramogi TV. Kawadhi mbele en ni jong'ada bura mag doho mamalo mogik koro ne ogelo penjo matek ne okinde mag jatend piny moyier William Ruto ewi moko kuom weche ma osewuok ewi bura makwedo lendo mar Ruto kaka jalocha e yiero mane otim dwe mokalo. Okinde mochung' ne jakom mar IEBC Wafula Chebukati bende ne odong'a kod wich bar mar duoko penjo kaluwore kod kaka lendo mar jaloch e yiero ne otim. Edwin Okoth miyowa mathoth. Jong'ad burago dwaro ng'eyo ka bende chik oyiene Chebukati lando duoko mar yiero mar jatend piny ka ok owinjore kod commissioners moko mag IEBC. To kod ranyisi mane balo mane obet e kind Chebukati kod commissioners go ni godo kane pok otim lendo mar jaloch. One of the most important oversight roles
in the commissioner's life would be when they are overseeing the verification and tallying of the presidential election result at the center before the same is then declared on behalf and for, and but for the people of Kenya by the chair. So what is oversight? In other words, at what point in this corporate entity scenario does the chair then disengage from the other commissioners, be they 2 or be they 5 or 6? When do you say this is chair qua chair and this is chair as part of the commission? So what is the check for this all-powerful chair if the commissioners have nothing to do with his role? What would happen if the chair was to announce the wrong results completely? Bedo ni lendo ne otim kod rikni ka thuolo to poni nitie mandala achiel bende kelo chich, kama Chebukati bende chich go ni ne oweyo jopiny e mudho ewi duoko mane donjo Bomas. But remember that there was an extra day by which Mr. Chebukati could have declared the result. Why did he not wait until that day? Violence or no violence? Perhaps you have another reason. Reach out to the commissioners, the 4 that are now named the 4. Try and reach a consensus. Address the question of the 27 constituencies so that these suspicions that have now cropped up would not have been an issue. Is there any other reason why he did not take advantage of the extra day to do what he had to do? Why the live streaming of the results stopped? Because if Kenyans were able to follow the streaming from the beginning to the end, which was being done in the spirit of accountability and stability and transparency, then the rhyme which we were told of the pige ponki would not arise. Pogruok ewi ombulu manogo na jatend piny manoyudore ka ng'eny moloyo manogo na jogo malaro kombe mamoko bende ne okelo liet ne okinde Chebukati kod Ruto. You tried this morning to explain that some of those instances arose from stray ballots. Would you tell us how many constitute stray ballots? In your analysis, did you have any instances where voters walked into the polling station, voted for the president and no other candidate? Mar gima jo Venezuela ne time mbui mar IBC bende poko yudi maber kendo jung'ad bura dwaro duoko. But you did also concede that this Venezuelan, whatever his name is, had access to the server. So if I understood you correctly, this Venezuelan was accessing the server as part of the maintenance. So what is this maintenance? What does it entail? What was he doing there? Penjo moko matek bende ne ogol mane weche okindego giwegi kama ne gisayo Azimio la Umoja One Kenya ni ne ok giketo agents. Ne owacho ni jakom mar IBC no ne ogochne kod duol mang'ado rieko ewi weche mag arita NSAC mondo lok duogo mag ombulu. Penjo maduong' en ni ne ging'eyo nade duoko mar yiero kane pok olandi. Are we to assume that by the time that call was placed and by the time this gentleman paid this visit, they already knew the results? Because there's no way they would have been on that mission if they had not known the results. So are we to assume that if this be their mission, are we to assume that they already knew the results? Where, for whatever reason, agents are not present at an election, is it not the role of the IEBC to ensure that Article 81E willing to advise? I rest my case. Penjo ng'eny.
sama koro kindego nigodo en dakika 30 tich abich gokinyi mar chiwo duoko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kato bedo ni joyal bura orido penjo makamago nyaka koro bidwoki kod kinde mago mag Ruto gi Gachagua, kinde mag Raila gi Karua kachiel kod kinde mag IEBC. To ka waketo tenge wechego motudore kod bura mabende iyalo e nyimdo maduong' mogik e pacho kae, e weche mamoko en ni obila koro dwaro mondo Cleophas Malala odhi ondik dhoge ewi monj manyocha otimore chieng' yiero mar gavana ma kaunti no ma oweyo josiasa 4 mag ODM kod hinyruok. Obila ne omonjo dala Malala kendo timo apedha ka imanye gi okwach kich. Simfro Sokinda gi mathoth. E karo nyango, apisas magarita kwe odonjo e dala seneta machon Kakamega Cleophas Malala. Moko kuom gino chomod Cleophas kama kotono dong mar ketarita mapek e alwora mar dalano. En gima ne okelo koko e dalano e kinde mane obila omuomo modonjo e dala Malala gi thuon. Anyuola mar Cleophas owacho ni ok ging'eyo gima omiyo obila manyo wuodgi ka gitudo monjno kod weche mag siasa ma kaunti no. We fought by the ballot and Cleophas said, Why are you doing this to our son? You're torturing our children here, our grandchildren are here. Barasa got his votes and let him relax as a governor of Kakamega. And tell Oparanya to get out of this and tell Oparanya his son cannot be tortured like this. Malala ne okoyudi ya pedhano kalie kore neri kolorore ode. Familia mare ne omako chung motegno ni wuodgi onge kod keth. It's not allowed. It's not allowed in Kenya, no. Let us go to court. When is he a criminal when you're coming like this around here? My son is not a criminal. Kalore kod jatedo bile alwora mar imbo mar Kenya Paris Kimani. Cleophas en achiel kuom achije ma itudo kod monj mar ji moko e yor siasa. Mane otimore odiechieng' ombulu mar laro kom gavana ma Kakamega tarik 29 mar dwe mokalo. Paris wacho ni gisetemo luwo chike dwaro Malala mondo ndik dhoge ka obila. Kata kamano pok giyude. We had so many people who were involved in issues during elections. At least we had 17 cases, and among the 17 cases, 4 of them he was involved, and we needed him to come because we are done with the investigations. Our officers at the DCI have recorded all the statements. We have gotten the P3s filled by the complainants, and the files are ready so that we can be able to forward such cases to court, but we needed him to come for process. He has not agreed to our request. Malala ne achiel kuom jolar kom gavana e kaunti no kod otiko mar ANC kata kamano noloye kod Fernandes Barasa mar ODM. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oro e yweyo ma ochuno apisas te madito ma ochung'ne ndiko ji e tich e kaunti no mamondo ochiw thuolo mar loso kata kolo i listi mar jotich ma ondiki e kaunti no kod nono kaka chenro mag ndiko ji e tich osebedo kadhi nyime. Ali Abich nigi lerno kowuok Homa Bay. Kokale oboke manowuok e apis gavana, Wanga ne otere yweyo ma ochuno apisas moko 8 madito e board ma ochung'ne ndiko jotich e County Public Service Board kod migepe mamoko mag county kaluwore kod ng'ur ma osewuok ewi yore ma itiyogo ka ndiko jotich. E oboke no, Gavana Wanga okoni ondamo makamano okawo kaka yor rieyo chenro mag tich e county kod bende kedo kod mibadhi. Apisas ma ochungie tich go oting'o Lamek Ogot ma en director ma ochung'ne ndiko jotich, Boaz Nyagute apisa madit makojolo e board mandiko jotich, Linet Ogoda jagoro ma jatatije e board mandiko jotich, Charles Auma director mochung'ne ndiko jotich, Solomon Ochogo manager makojolo mar chano chenro mag osara, Alfred Chuchu director makojolo ma ochung'ne jotich, Duncan Akecha apisa migawo mochung'ne jotich kod Winfred Awuor director mar somb nyithindo ECD e bad migawo mar somo. Apisas go chakre sani ok oyienegi nyono apis moro amora mar county kata timo tich e lo piny owacho mar county bang' kane osechunggi e tich. Ma obiro mane bwo seche 24 bang' ka Gavana Wanga ne owilo apisas mamoko madito e bede migepe mopogore mag county. I have appointed Dr. Kevin Osuri as the acting chief officer for
for the Department of Health. Dr. Gerald Seles Akeche now moves as Chief Officer to the Department of Energy and Natural Resources. Seth Okoth Giriago becomes the Acting Chief Officer Finance for the Department of Finance, Economic Planning and Service Delivery. He moves from he was working as the Director of Finance in the Department of Health. Mr. Noah Otieno becomes the Chief Officer, Department of Tourism, Sports, Gender, Culture and Social Services. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Governor Makisi Simba Arati obuoka ewikaka sekta maruwotha e county no osebedo kandiko derepe tich e yo ma ok ni kare. Kalure ni derepe 250 gauchiel ndike tich to county no ni kod geche 82 kende matiyo. Oloso e seche mane oromo gi derepe Agricultural Training College mayudore Central Kisii kama ochiwo siem ni jaticha mora mayako pesa mar jopiny ibiro maki kendo ichopo e doho. Kalure ni omenda milion 6 michulo jotije manyawawa osebedo kalal e county no. Kalure kod lipota mane Governor Arati osomene jotije mag county no, geche mathoth mag county no onge okumba mopuodhi kata obedo ni rekoda mawuok e apisi mar omenda yango ni gin kod okumba. Ogolo chika mondo derepe duto ochopa gi geche gi magi riembo e alap magusi kaka yor chako timo nonro. Here they are. They have never worked. This guy has never worked. You gave letters of employment. Last week, you promoted. Have you been promoted? It's only you are lucky. You could have been promoted. You're only lucky that you have not been promoted, though you have not been working. Until last week when I'm asking Patrick to cancel all employment, new employment, save the new employment, who you were 2020. Nyinyi mngeenda kufanya nini tafadhali? Hii ugonjwa tutatibu vipi? How do we cure this disease? Toka wadhi wache mamoko matimore e county Manyamira eni familia moro e gweng ma Megenta Keroka e county Manyamira nigi kuyo bang jago moro e gweng no Tiamacha kuome en kanyakla kod nyige kendo mowango gi e odgi. Jago no manyinge Erika Makoro majahigni 43 yangore ni ne olorore e ode gi nyare manyinge Ventom Makemunto majahigni 16 kod Shaniza Mogina majahigni ni ang'wen kendo ma omoko macha e odno. Nonro ma ohiu yango ni ne obedo gi gwandruoka mag udi gi min ode kendo min ode no ne rik osebuogo ni ode jaode chadhe gi beti. Miyo ne opuso remo ringo kendo weyo gi nyithinde e ot makamano. Kanyo ema ne okawe okanga mar negore kanyakla gi nyithinde. Nilipofika nikapata ya kwamba ndio yuko ndani amefunga nyumba na anaendelea kupasua vioo vya madirisha. Wakati tulijaribu kuongea na yeye hakupata kutusikia. Ikawa tumeona ya kwamba amekuwa violent, tukamwona ya kwamba ni heri tutafute usaidizi wa maaskari. Ikawa huyu akiwa pale ndani akapanga vitu zenye alikuwa amerarua huko ndani, amepasua nini akaweka pamoja. Akawasha na kibiriti, moto ikaanza kuchoma nyumba. Maofisa wetu walikimbia pale na wakadhibitisha ya kwamba kweli kulikuwa na nyumba moja ilikuwa imewashwa moto. Na mle ndani kulikuwa na watu walikuwa pale ndani. Na walipotolewa tulidhibitisha ya kwamba kulikuwa na mwanaume mmoja ambaye tulidhibitishiwa ya kwamba anaitwa Eric Hasa Makoro, ako na umri wa miaka kama 43. Na pia ndani kulikuwa na wasichana wawili pia waliweza kuchomekea pale ndani. Hewechego mag somo en ni jaten migao mar somo e pachoka George Magoha okwayo jonyuol kod jopuonj
mondo rido kanda e iko jopuonjre madhi timo penj madongo mag grade mar 6 klas 8 kod klas 12 chakre dwe mar 11 higani. Magoha mane loso e kinde ya okang' mar 2 mar kilese CBC e skund sekondar ma Honorable John Joroge Nairobi okoni moko kuom jopiny osebedo ka duoko piny geno ma jopuonjre ni godo kaluwore gi weche magigolo ni kinde tin kendo owinjo ochwal penj go nyime. Okoni penjo go biro dhi nyime kaka nosepangi maonge rochruok mora mora. Preparing for the exams, and let us support them to take their exams starting from November. There will be 3 exams. There were 4 this year. We did 1. I think there will be there will be 3 exams this end of year, and those exams should end by the 23rd of December. Everything has been put in place to ensure that everything goes smoothly. As we are speaking to you now, the last assessment for the grade 6 is ongoing. It will continue until the 9th. So it's also important for us to encourage the children and to ensure that they are all at school and they are supported. Nyakwara Ramogi Juanga gi weche mabende timore e sekta no mar somo e mwachopo godo e giko weche manyena okinyi makawuono kamoko kuomu benda neno kosetudore kodwa e Facebook kacha kama nyisi ni wantiere live okinyi makawuono kasomo moko kuom ote. Caleb Asaso kantiere Sanctuary Naivasha wacho ni oyaure urukanyo kendo wacho ni osebedo mosa owinjo chenro mar rupenya. Stalon yule mmoja wacho ni Nyasaye mondo opar piny Kenya masani nyalo dok e Kenya machon walemuru. Sophie Othu wacho no winjo wa maber kata maler ka entiere Lang'ata manobuore Nairobi kae. Carolex Odhiambo wacho ni Joyce Waru Mabera County 001 mano county ma Mombasa kod Austin Onyango akabende wacho ni weche mag smartmatic tamruok ya Osava miyo waparo mopogore warito mana duoko madoho biro yango kendo pod wantiere kod geno. Nyakwara Ramogi Juanga imedo chwalonwa ote mari enya kotudore kod chenro marwa mangwa bedo kanyo nyakango mol kanyo sa 3 mar okinyi kama biro chiwo thuolo mar mondo mi ilu achiel kachiel weche matimore e doho maduong' mogika mapacho kagie thuolo ni yena mar mondo mi akaw yoyo matin mondi tok yoyo matin aneno kanya wadwa Sharon Ong'ao oseikore makare mar keloni nonro mar gazet kikidhi mabor. Ni kwa Ramogi. Mahingo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Jite usewea. Oda. Jaoda. Nyaka. Min jaoda. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Everyday, atoti seta prayer. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lomo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. This
is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Step by step, every day, practice only. A mom knows the importance of a good habit, like a nutritious and tasty breakfast with Blue Band every day, filled with omega-3 and 6 and the energy she needs. Every day is a chance to show. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Ponono ni kuom ng'wono ma Nyasaye yiero wenda manyien mar erokamano dina *8 6 0 *4 1 6 hash. To par niya Ramogi TV e od jower duto. Erokamano. Nyakora Ramogi wangu kinyi majabera chien tarik 2 dwe mar 9 higa mar 2022 machiegni kidieny machielo ma en nonro mar gazet kitaya kodan Sharon Ong'au. Mana kaka pile nyakora Ramogi wangu waneno gazede 2 mano The Standard gi Daily Nation to pile kapile wajaneno gazede makamage gi jofwambo. Okinyi makawuono ayudo thuolo makare ka ntiere gi jafwambo mong'ere kaka Eric Kizito. Eric Aroki ni machiegni. Erokamano Sharon. Waduoko ne Nyasaye erokamano kuom miwa odiochieng' ma kawuono. En odiochieng' makare kendo ranyisi no dhi bedo odiochieng' maber sechako neno. Koro warwako mana johera mag Ramogi TV mar mondo mi koro gibed mos giwinj mago mantiere oboke madito mayudore pacho kae. Erokamano kendo machiegni nonro mar gazet nyakora Ramogi wangu parni kata mna kwaneno gazet bende parni odiochieng' ma kawuono kono romo saa 3 mar okinyi. Wabiro bedo kwa mola achiel kachiel nyaka e doho maduong' mogik e pacho ka kama bende ng'ur ma bende nochwal e nyim doho no pod dhi nyime. Kok kamano we wachak gi nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono mana kaka senyisi wantiere gi gazede 2. Kaka pile wajachako gi thuond weche ma bende ochiw gazet. Daily Nation Kizito aneno mana kondik kanyo ni Chebukati en thuona. Ma ino wach ma bende no wach pod okinde ma bende no dhi chung' ne Chebukati gi IBC kanyakla kod mago ma bende no dhi chunga e lori Rigathi Gachagua kanyakla gi William Ruto. Tipo mage bende no kochiw kanyo piny. Mae wach manyo wach kod okile Ngire Githu Muigai kanyo koro siro tich mane Chebukati notimo. Kowacho ka ni Chebukati notimo tich maler ni koro en thuon. Koro mano wach ma bende koro nyo wacho kanyo kosiro godo yango mane gi yango godo
jatend piny Kenya mano yier William Ruto ni mano loyo. Koro ng'eni gin kaka gichung' ne IBC duol mane tayo yiero nyaka gisirasre Chebukati e yo motegno kabisa. Mane thuond wach kanyo mochiwe gazet mar Daily Nation. Standard taneno ka thuond wach gi opogore kata kamano pod oluwore gi weche mag yiero. Standard to koro wacho kanyo ni Ruto IBC mago kinde mabende ochung' ne jatend piny Kenya moyier Ruto gi Rigathi Gachagua kanyakla kod duol mar IBC. Bende gisadi koro siro loch mar jatend piny Kenya moyier masani mano William Ruto. Ka bende okinde bende ochiw kanyo batha komachielo bende nitiere jong'ad bura mag doho maduong' mogik kaluwore gi penjo mabende nagi penjo kata mana chung' ne IBC Chebukati kanyakla gi William Ruto gi Rigathi Gachagua. Kwa kamano mano gazet madaher mar mondo mi wachak godo gazet mar The Standard. Mana kwa chake kanyo kani ng'iyo kata mano odiochieng' manyoro Kizito okinde kaka naloso mano ka giduoko ng'ur mabende nochiw kanyo gi petitioners kata mana jong'ur abiriyo. Koro odiochieng' manyoro na gido thuolo makare kana gintiere e nyim doho maduong' mogik kana giduoko penjo makamago. Kineno IBC and Chebukati's defense makoro kaka gisiro loch mabende jatend piny Kenya noyudo mana kinyalo nyisi nyakwa Ramogi Tv moko kuom gik manokinde owacho odiochieng' manyoro. Odiochieng' manyoro nye en odiochieng' mar okinde mag Ruto kod mago mag IBC. Ka koro nyogi pedho neno kanyo malit ahinya ka gisiro godo yang mano yang godo William Ruto kod jalupne Rigathi kaka jogo mano loyo yiero mar jatend piny Kenya mancho tim kuonde luto ombulu mago polling station mano kete dot kar luto ombulu. Koro iwacho ni ere kaka inyalo lokgi magi wacho kanyo nang'o ni magi oboke mag 34A gi nosendik nying chuoth makoro returning officer ndiko mana kwan gi agents ne ndiko kanyo to keto kogi. Niere kaka nolokgi kanyo mabende penjo no biro bang'e kanyo mang'no wach penjo mano penje wi oboke gi. Mago bende koting'o nyaka tije mane jo IBC otimo kochakre presiding officer, returning officer mane riwo gika to kete form 34B to tere Bomas. Koro kanyo nyo gi siro nyaka wechego magi kelo nyaka wechego manyo tingo nyaka tulo mano wuok Bomas ma penjo bende nyo wuok kanyo ka koro joyal bura nyo penjo gi. Bende biro ng'iyo kata mna moko kuom penjo ma bende jong'ad bura na penjo. Bende penjo machielo ma bende na mienjo kanyo odiochieng' manyoro kane okinde mag Ruto kanyakla gi mag IBC koro na siro kata mna loch mar jatend piny Kenya moyier. En kaluwore gi voter suppression mano gi dhongere mano kuonde aboro ma bende kweth mar Raila Odinga gi Martha Karua ne wacho ni kaluwore gi choro nyime yiero mag kuonde aboro makamago na giwacho ni mago na gin strongholds magi debed ni ne ochuno kata mana ne othiro joluto ombulu mar wuok oko kar nyalo margi. Odiochieng' manyoro kinde bende nawacho ni onge gima kamano kaluwore gi nonro mana gi pedha yange doho ka bende giwacho ni voter suppression onge. Koro okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua ne wacho kanyo nang'o ni chor mano chor godo mbele yiero mag kuonde ka maka ging'yo to giwacho mago kuonde gi mag intiere gi mbi. Koro giwacho ni mae koro no dhi mokelo chuny joluto ombulu no jony nikech giwacho nang'o ni jogo seche moko madwa dhi gocho ne governor kod kombe moko mag yiero mane ochung' kanyo seche moko jogi ema ne nyalo miyo gidhi kanyo nikech kaluwore gi yiero mag yiero go jogi. Koro giwacho ni mae nothiro kata noduoko chien jogo mano dhi kuonde mag luto ombulu ma koro giketo kanyo mabende kanyo ochopo kanyo luto ombulu koro nyogi ng'iyo gi atamalo mano owuok ka koro bende jok manyo pingo wachgi no bende wacho nang'o king'iyo atamalo mowuok kanyo gi jirende gi counties man machiegni pogruok ne nitie marom nade. Koro gibe wacho ni mae nyothiro wachgi malich ahinya ma nomiyo ok nyok yudo ombulu kaka oromo. Kizito ng'ur machielo mabende kata mana ne ochiw nen kaluwore gi ng'ur mag jogo eko mabende luto ombulu jogo ombulu mabende noluto e kom mar tend piny Kenya kipimo gi kombe kata mna mamoko wang'ene kombe MCAs, jaod bura, governors, senators mago duto te kaluwore gi kata mna achiel kuom okil mabende nochung' ne odiochieng' manyoro William Ruto owacho ni kweno ahinya e lemo mar tend piny Kenya nikech ing'eni diaspora prisons kata mna ute mag tueche pachoka gin oyienegi mana
luto ombulu e rang'iny mar tend piny Kenya. Kanyakla gi mago mabende giwacho ni stray ballots. Wawacho ni king'iyo ombulu ahinya ahinya e lemo mar tend piny Kenya manowuok diaspora, manowuok e ute mag twech, stray ballots. Nyiso kata mna pogruok mabende nitiere e lemo mar tend piny Kenya gi mamoko. Mano koro na gisiro okang' makamano kaluwore gi wach mabende nosechiw kata mna gi petitioners, jogi mabende nochiwo ng'ur ni nitiere kata mna kaka kom tend piny Kenya ni luto ombulu mathoth kipimo gi kombe mamoko. Sharon, wachni nyoge siro ka gitene kod jolut ombulu mawuok e kuonde twech kod jogo mantie pinje maoko ma jo Kenya. To penjo nitie kanyo nikech ka ng'iyo kwan jogo mantie ute twech manyogo ombulu ne gin jogo matin. Ken bende gichopo kata 1,000 kata king'iyo manoko. To pogruok ne kinde mag Raila nowacho ni pogruok no ne duong' ema kendo kani winjo kaka joyal bura ne penjo e wach mar pogruok mar jogo manoluto ombulu ne yiero mar jatend piny Kenya kod kombe moko mopogore ni pogruok ni joka ne wacho ni magi otese mag ombulu ma seche moko nodhie sanduke mopogore. Kori penjo gi to ere kaka stray ballot, ere kaka ne gikurore kuonde ma turka duto nikech king'iyo kwano oduong'. Koro penjo benyo nitie kanyo kata joyal bura bende nyo miyo gi penjo kanyo matek kanyo mondo mi gidhi duok kawuono. Mapani mane ma gidhi chako godo. Mano be mwarito kata mna chakre okinyi makawuono kono romo sa 3 mar okinyi. Koro mago na gin mana moko kuom penjo mabende okinde mag IBC kanyakla kod mago mabende nochung' ne jakom mar IBC Wafula Chebukati na penjo. Piny kanyo Kizito bende neno moko kuom kata mana siro okinde mabende na siro William Ruto gi Rigathi Gachagua. Bende nitiere moko kuom kata mana kwayo mabende na gikwayo godo doho ka bende giwacho ni kik githich oko loch mabende na giyudo. Moro bende giwacho kanyo ni aseya kata mana kiseyo gi god iseyo gi weche mag miriambo mabende gidhongero ngere kaka forgeries. Nitiere wach moro mabende kata ne winjo kana mana ka okinde onyiero godo kanyo ka nitiere okil Kamaloka mano mabende nochung' ne Ruto gi Rigathi Gachagua mabende nawacho ni yawa kuku pog nyathine mana kaka Solomon notimo. Wewe oro nyathi obede nyathi. Mano kil kume kanyo kero wacho kanyo ni nyathi ndalo mar King Solomon ni diene ne onge na ok nyal tim koro ne ok nyal mi mondo mi oyang ni nyathine en mar ng'a. To koni gisani tinyalo ng'e ni nyathine en mar ng'a. Koro nonyiso joyal bura ni nyathini Raila dware no poge kata dware te. To kore ma okil joyal bura bo penje ni to imbe inyalo yie mondo idhi nyisi ng'ami chung' ne e burani. Inyalo miye paro moro ni to ko nyathino kaw oter koni. Onyalo yie ma wach ma bende nyokelo nyiere kar yalo bura. Keche owacho ni ma nyathi gi mondo migi. To ebe koro koni kadi laro nyathi mondo koro kik ng'ade. Tin bende nyalo dhi nyiso ng'ami chung'ne ni nyathini ko kaw duogo e koni. Onya winjo nade. Ma be wach manyo nitie kanyo ma bende koro keni ebe entie kuom penjo manyo penj modhi duoko. Mago duto te nyakora mgejwang penjo mabende no penj kitamna nyoro gi okinde mago jong'ad bura maduong' e doho maduong' mogik gibiro bedo katamna ka giduoko odiochieng' makawuono. Wadhi ane it gazet mar 2 mar The Standard. Kanyo bende manitiere penjo mabende jong'ad bura abero mag doho maduong' mogik kotelnegi gi jang'ad bura maduong' Martha Koome. No penjo kata mana lawyers mago kinde manochung'ne IBC Chebukati William Ruto gi Rigathi Gachagua. We wachaka ne gi penjo mabende jang'ad bura William Ouko penjo. Abiro mana somo moko kuom gi ok duto te nikech aneno ka ging'eny. Nikech kacha wachako somo gi ka wachako mana tiko godhiambo. William Ouko mana kang'i achiel kuom penjo mabende no penjo. Openjo ni bende nitiere okang' mabende joluto ombulu nowuothe polling stations mago kuonde mag luto ombulu. To giluto ne mana tend piny Kenya, lemo mar tend piny Kenya kende, to giweyo lemo mamoko. Mano en penjo achiel mabende no penjo. Mano en penjo nikech kidhi kacha timiye otesego 6. Nyaka 100
onge gimoni imi achiel makoro mabe penjo ma gidhi duoko ten penjo ma jopiny te ong'eyo jogo mano dhi e debe ong'e nang'o nomigi auchiel. Penjo machielo ma bende aneno ka William Ouko openjo kaluwore gi masinde ma bende IEBC natiyo godo mago mong'ere kaka KMSKit kaluwore gi apedha ma bende nagiketo kanyo uwacho ni masinde ma bende notigodo e polling stations mago kuonde luto ombulu ne gin masinde maromo 45,000 994 ewi masinde owacho ni ewi masinde 46,229 mana masinde 45,000 994 mago mage KMSKit ema bende notigodo. Koro penjo mare en ni polling stations madirom 235 ma bende samoro liekre ni nokotiyo gi KMSKit ema bende neno kanyo kopenjo ni bende gin gi namba kwan makamano. Penjo kanyo, are you able to say the numbers from the 235 polling stations magi ma bende koro nokotiyo gi masinde mage KMSKit? Ma penjo manyo penjgi nikech kaluwore wacho ni kuonde maromo 235 KMSKit nokotiyo notiyo gi register maching koro penjo to bende unyalo yangonwa kwan marom kamano. Penjo machielo kata mna kwawe kata mna mamoko gi we wadhi ne mar Isaac Lenaola jang'ad bura mano machielo mar doho maduong' mogik. Achiel kuom penjo ma bende openjo kaluwore gi duoko mago mag lemo mar ten piny Kenya ma bende noland chieng' tarik 15 dwe mar 8. Bende nitiere kata mna penjo kanyo ni chochni ma bende kata mana nowuok ing'eni pogruok na nitiere e kind commissioners mag IEBC nitiere 4 mano odhi ataro gi 3 mabiro. Koro penjo ne en ni kana pok uchopo kata mana consensus winjruok na pok uchopo na untiere gi pogruok nang'o mamene ne dhi oko kacha mar lando duoko makamagi ka nitiere pogruok nang'o mamene no kirito mar mondo mi ilande kata mana odiochieng' machielo mano chieng' tarik 16. Nikech parni kanwa luto ombulu chieng' tarik 9 kigoyo 15+7 mago nego bedni lando ombulu kinde thuolo mar ndalo 7 nyiso ni IEBC na pod nitiere kata mana gi ndalo achiel mano chieng' tarik 16 mane penjo ma Isaac Lenaola penjo mano penjo ma bende openjo kanyo komedo godo niya ka nung'iyo bura mano yala 2017 wachne nitiere ni wang'i namba mag ombulu kwan mag ombulu koso wang'i yore mag chik mano kethore. Koro king'iyo kata ma 2017 nong'i chik mano kethre mane tayo yiero mano bai mano miyo no witi yiero ma 2017 oko. Koro penjo no penjo nang'o wang'i mane wang'i chike mokethi koso wang'i kwan mag ombulu mano be ni kanyo. Isaac Lenaola penjo moko mathoth kaponi yani yudo thuolo nyakwara Mugajwangi ibiro mana nyiewo gazeti mar The Standard mar mondo mi som. Wadhi ni penjo machielo mar Njoki Ndung'u mano kaka kara mana achiel kuomgi. Njoki Ndung'u penjo niya IEBC commissioners mage nitiere gi role mage tijgi gin ang'o mag commissioners nikech owacho ni no maken entiere koda odwaro ng'eyo ni tij jakom mar IEBC en mar tiyo gi CEO mano jata chenro maduong' commissioners moko gi tijgi gin ang'o? Nyo penjo ni tijgi gin ang'o kaluwore ni gin dhano kanya biro kimede jakom muduogo penjo niya kech kaluwore kaka neno mane opedh kacha chalo ka gima jata tije CEO Majan Hussein Majan chalo ka gima en gi teko moingo commissioners mogi to wacho na commissioners gin jogo mano yier gi jopiny mano da dhogi gi od bura kimiyo gi tijni to CEO Majan Hussein Majan to en no ginene no yiere gi duol mar IEBC emoyie to koro no chalo ng'ama nigi teko moingo commissioners go piny ang'o miyo mano penjo bidhi duok we kawuono penjo duto tema bende obiro bedo kwa keto wang' wagi itwa kacha mar mondo mi wawinj kata mana kaka kinde makamago biro bedo ka duoko penjo makamago. Smoking Wanjala bende nitiere gi penjo moro ka Njoki Ndung'u no penjo mathoth nyakwara Mugajwangi in bende kido thuolo biro mana somo gazeti ma The Standard. Smoking Wanjala achiel kuom penjo ma bende openjo en kaluwore gi wach mag jo Venezuela 3 ma bende nobiro e pachoka kaluwore gi IEBC ne giwacho ni onge ng'ata ma bende nodonjo e mbui magi. Koro Smoking Wanjala penjo ni to jo Venezuela ma bende nuyienegi mar donja e system gina ang'o managi timo kacha gik managi loso ne gin ang'o nikech paro nyaka sani IEBC otamre yawo servers noneno kambi mar Smartmatic bende nondiko kawacho ni yawo servers ok ginyal kaluwore gi weche mag arita kwe. Server namba 5 kende managi yawo to IEBC nitiere gi server 7 no giwacho na boro gintiere gaboro to abich namba 5 ni kano yawe
koro kinde mag Raila Martha wacho nang'o ne gineno to gik moko oruch gik mathoth koro penjo mar smoking ni bende nyo penjo nang'o ni kar jogi Venezuela gin ang'o mane gilose sava nyaka chieng' go ombulu gin pod gidak adaka kanyo giluto ombulu ni maintenance ma bende cha kendo nyo wacho niya ni jopiny nodonje portal mar IBC maromo millions ji 300 gi wiye motiyo gi wach moro ni jo Kenya koro jo Kenya waromo million adi koso neno ni ng'ato dhi wuok tikwane odok kendo ikwane ng'in mano be nyalo timore koro mago duto to abiro winjo kata mana kaka giduoko Mohamed Ibrahim bende openjo moro ka kaluwore gi wach ma bende na gitedo kinde mago mag IBC kanyakla kod William Ruto gi Rigathi Gachagua kaluwore gi wach ma bende na giseyo tulo ma bende nobedo e kar kwano ombulu mano log tich mar kwano ombulu mar ten piny Kenya mano Bomas of Kenya owacho ni tulo kama kamano gineno mane TV to ok negi pedho magiyango ne jong'ad bura ni mae manotimore mane penjo ma Mohamed Ibrahim penjo kanyo ni wan waneno mane TV undaku kelo kata mana apedha makamano kaluwore gi nonro maru ng'ende magi chochni gi koko manotimre Bomas koro penjo ni machal kamagi ok okel wan okelwa weche mag pingo loch yiere ma wang'iyo kae to bende weche machal kama ng'eni timogi ga do mal do ma High Court emitimogie to koro kacha idhi ng'ad wach mar ombulu to gi mag be koro nywand ka to sama okel gi kani ok okel mokel neno ni ng'ani manotimo ma ng'ani onge nying ng'ama noter iwacho mani notimre to koter nying ng'ano koro en bura ma yalo tek kata ka ng'edwaro mondo mi do ng'ada ne ewi wachno otek nikech no gipedho neno malong'o madhi nyiso ni ng'ani manotimo kama inya paro Moses Kura bende notero bura od do machal gi mae nang'o ni Raila gi kwethne nodhi orocho kata nokelo koko e Bomas to macha ne chalo janyon waya kech sani thum ywak e do maduong en thum mar pingo yiero to kata mnang'ur mar Moses Kura bende nosetich kata ochal gi mae jayal bura nopenjo ni mano kwa dhi nyime gi moko kuom penjo par ni nitiere jalup Chief Justice Philomena Mwilu kanyakla gi Martha Koome penjo ma bende gipenjo doho maduong' mogik Philomena Mwilu achiel kuom penjo ma bende openjo wacho ni IBC nyinge chako gi I nyiso ni en independent koro owacho ni nyisa uru ere kata mna kako kang mar lando kata mana ombulu kaka nobedo unyisa ni kata mna owacho ni it's being told that nagi timo lendo e yo mapiyo kata mana inahari e yo mapiyo piyo nango miyo ni kamano to IBC ne obed ni ochung' kar kende kata mana kaduoko kata mana results mana duoko mag lendo Martha Koome mabende en Chief Justice mapachoka bende dwaro mar mondo mi okinde mochung' ne IBC mar mondo mi o demonstrate oketne jopiny kata mana ayanga kata mana e doho kaka forms mong'ere kaka 34A mabende nobedo attached affidavits mago kata mana mabende nochiwe doho kacha kaka na gin photoshopped ma wach man kanyo mabende koro ng'eni ji temo penjo mang'eny to wach notimre nade ng'eni gima notimre kacha ma jogo manyafwenyo nyalo wacho nang'o ni form king'iye security features gin machalen mana form cha koro rieko nitiere no kamondike kwan ka mondo ikwan ni ng'ani kako yudo kanye magidhi to gichwado to iloko koro king'iyo form no koking'iyo malong'o to kinyal fwenyo Nekora Mogajuang mago gin mana moko kuom penjo mathoth mabende jong'ad bura biro mag doho maduong' mogik pod medo penjo mabende igeno ni odiochieng' ma kawuono jong'ad okinde mago mochung' ne IBC Rigathi Gachagua William Ruto biro bedo kaduoko joyal buche orido penjo mabedo odiochieng' ma kawuono biro bedo kwa keto wang'wa chakre saa 3 kaka gibiro bedo kata mana ka giduoko penjo makamano it gazeti mar 3 pod gin mana okinde mag Ruto kaluwore gi wach mabende na giwacho e nyim doho maduong' mogik odiochieng' manyoro kwadhi nyime it gazeti mar 4 bende koro okinde kata mna mochung' ne jakom mar IBC Wafula Chebukati kanyakla gi duond bura mar IBC bende koro wacho ni Chebukati iseyo e yo marach kabende kaluwore gi okinde makamagi waneno tipo mar Kamau Karori gi Attorney General machoni pacho ka Githu Muigai kabende giwacho ni yiero mawang'ni notim e yo makare notim e yo mahuyanga ngiko ni duol matayo yiero ncholuo chike moket matayo yiero kakoro giseyo jomak bura
ni uyango ne Chebukati ni Chebukati njo timo tich maler oluwo chike ni oluwo nyaka mago mane okete kane dono wuoyo higa mar 2013 kod higa mar 2017 gin koro gisiro wachno motegno ni duol njo tiyo tich maler. Bende kopogre gi Kamau Karori gi Profesa Githu Muigai kinde mamoko mabende nochung'ne IBC kanyakla gi jakomne bende nwaneno Eric Gumbo dochieng' manyoro kana chiwo ng'ur mare ka bende nodwoko moko kuom penjo. Nitiere moro mabende ng'ere kaka Mahat Somani wantiere gi Abdikadir Mohamed kanyakla gi Peter Wanyama duto te mabende koro siero duoko. Bathe kanyo bende Kizito terms mitiyo go de doho maduong' mogik kizungu kubwa gin mana kanyo mathoth kidwa ng'ene gitiende gi gin ang'o gidongo tan manya mako en mar piki atudong piki ni oktigo doka makalore gi weche mabende kata mana terms mitiyo go de doho oktikore to gimana oganda omako en mana machacha kore minyiso gini moko bende tie kama dongo hapa ni maji omako bende thoth ne na misi amika skuri mago siepe mag doho nitiere moro kanyo matek luongo interlocutory application duto tenya kora mugejwang terms mabende tiyo go de doho maduong' mogik yud thuolo mar ng'iyo it gazette mar 4 mar The Standard mar mondo mine bende dochieng' manyoro bende Attorney General mapacho kako kadho kuom okil Kamaloka mare mung'ere kaka George Oraro bende nochopo e doho maduong' mogik mano mar duoko penjo kaluwore gi wach mabende nodonjne godo Attorney General mapachoka mano migosi Paul Kihara ahinya kaluwore gi committee mano mochung'ne weche mag arita kwe mano the National Security Advisory Committee mabende koro ne iseyo ni ne odonjore gi weche mago mag kata mana kwano ombulu kabende nagidwaro mar mondo mi ochiw duoko mopogore kata mana gi mana IBC dwaro koro kalure kod neno kod kuong ma Chebukati njotere nyimdo ni jogi ne temo sunde mondo mi oyang jamak bura ni emolo ne gitemo gine mondo mi olok kaka enoneno nango ni ombulu yiero wuok kore ma Oraro kil ne siro Attorney General kanyo ko wacho nango ni gima kama ok notimre ni gin kaka jogo mochung'ne yore mag chike pacho ka kod jogo mochung'ne arita mag kwe gin gi ratiro nikech gin gitiyo ne jo Kenya te koro ne gidhi kanyo mondo mi gilalre gi Chebukati kalure nango ni kaka duoko ne budho koro piny ne bedo gi weche mathoth nomako chuny oganda ma koro luoro nya bedo ni tang'o mane timre koro ng'e ma bende nya kelo chuny oganda ma inyapo kata gimoro kirito to budho nyang'eni nya bedo weche mang'eny to ma gimarach jalo muoch to ng'ene kochakre kumoro achiel to ker wang'ega gik mosetimre pacho kae mano kadhi nyime gi it gazet mar 6 pod gin mana weche mag Supreme Court mano doho maduong' mogik kaluwore gi okinde mabende nochopo kacho odiochieng' manyoro mar duoko ng'uro kopogre gi weche kata mana mag Supreme Court it gazet mar 8 to koro en wach maro machielo maluwore gi weche mag siasa ahinya kotenre gi yiero speaker mano mar County Assembly ma Nairobi odiochieng' manyoro jokanyo mag County Assembly ma Nairobi noromo itimo negi orientation itango negi kuonde ka kuonde masinde mitiyo go des County Assembly kacha koro pogruok mabende koro mienjo gi sani kaluwore gi kwan mag kweth ka kweth nitiere kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio mabende gin kweth ariyo madonge pachoka e County Assembly mano ma Nairobi gilore mana gi kwan achiel nikech anno ka kweth mar Kenya Kwanza nitiere gi jokanyo kata mana assembly members pradek kod auchiel Azimio nitiere gi pradek kod abich dwaro rakore nikech kata mana kinyo kata mana od bura mamoko Senate kata mana governors kinyo kata mana od bura maduong' gilore mana kwan ma kamano dhi mana 50-50 ka korido ka riwruok mar Kenya Kwanza wacho nango ni gintie nyime ng'wejno kendo koro gitemo manyo jogo mano yier jo achung' kenda jo independence mondo mi koro obed kodgi nikech ochopo kama koro dhi yier nyaka jata chenro od bura kata speaker koro magi yo magi manyo kwan mar mondo mi gidhi chop yore maka magi koting'o nyaka yudo jagono motelo ne jogo mathothe od bura maka mano koro mane mimanyo sani nikech magi duto kibedo gi kwan no te mayore gi nyalo dhi makare e od bura koro omiyo sani en ywaruok ma tek ahinya kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio gimanyo kwan
kaka gidirakre od bura. Wan warito neno banka gisechamo muma ng'at mane mabende gibiro yiero kaka speaker. Parni nitiere bende speaker od bura maduong' mano National Assembly kanyakla gi mano mar Senate. Maka poni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta biro luongo romo mane od bura, romo mar 13, od bura mar 13. Eka gibiro yudo thuolo mar chamo muma bang'e gibiro bedo ka giyiero jalno ero mabende biro bedo speaker margi mar National Assembly gi mano mar Senate. Kizita dani wategi wach moro mantiere it gazet mar 26 maluoro senator machon e county ma Kakamega Cleophas Malala. Kapok wadhi e gazet mar Daily Nation mondo watieki, Joyce Oduoro donjo gi twak e chenro mar Rupiny. Odiochieng' manyoro nyakora Mgejuang' wach mabendo mipek kanye it gazet mar 26 obila ne odhi timo apedha e dala mar Cleophas Malala. Cleophas Malala ne en senator machon e county ma Kakamega, bende nochung' mar laro komb governor e county mana ma Kakamega katika maneno Yombe gi Fernandes Baraza mabende nochung' kod kweth mar Azimio. Koro en apedha mabende nodhi otimne kaluwore gi wach mabende koro obila segodo ni nokelo tulo mag yiero mano mabende seche mabende yiero na dhi nyime e county mano ma Kakamega. Koro odiochieng' manyoro Chacha mano Stephen Chacha mabende en Kakamega Central DC High Ed mano jaldior mabende ochung' ne okwach kiche county ma Kakamega nagi dhi timo apedha e dalane. Dongo bende neno kata mana gima notimore, bende ni yudo thuolo kata mana mar neno weche manyien odiochieng' manyoro. Nyen sinema kanyo ma iye tek ahinya nikech nyochakre mana gi rangach. Koro kineno kata kanyo en makas maduong' ming'ado godo nyororo motwego rangach. Ging'ado nyororo ma gidonje dala. Koro ka kisedonjo koro donje ote mano tamo giwacho nang'o Cleophas Malala nolorore matek mane ok owuok oko. To min gi kaning'iyo picha manyoro min gi nyowuok kanyo ka kwedo malich anyane. Kata wuon gi benani kacha. Were gi nyathina monyiso Fernandes governor moyier kachielo Paranya ni dong nuseyudo ombulu manodwaro. Tiuru tij weru gi nyathina. To koro mae gima ne obila timo nikech ka lure gi chochin mano bedo iwacho ni norocho kwe no monjo jo Azimio jo ODM mane ni kacha ma wachin koro noter obila motimo noro ko iwacho nang'o Malala mondo mi ochope mbele gi ochiw wach dhoge mondo migi tim chenro mar tere nyim do. Koro mane gidware ne to noko yude ne opondo. Tinge gumeno bilano dhi kacha kata mana kaluwore gi bila giwacho ni gisebedo kata mana ka gidwaro mar mondo mi Cleophas Malala ochiwre e mbele gi kata kamano poko timo nyaka sani. Kata kamano odiochieng' manyoro kata mana ka gidhi timo monjo apedha e ode ne ok giyude. Koro wan pod waketo wengewa ponono no biro chiwore kata oyo ne obila. Kizito wadonje gazet mar Daily Nation mar mondo mi watieki haneno ka sarach. Gazet mar Daily Nation nyakora Mgejuang' thundu wach mabende chiw kanyo en ni Chebukati en thuon ma en kaluwore gi okinde mage mabende odiochieng' manyoro ne odhi chiwo kata mana nasire kaluwore gi yiero mabende notime lemo mar ten piny Kenya. Okinde mathoth bende neno kanyo kochiw tipo mage ahinya mago mabende ochung' ne kweth mano duol mar IBC jakom mare gi mano Wafula Chebukati gi mago mochung' ne William Ruto gi Rigathi Gachagua. Bende aparo ni bende nwatemo lero negi kata mana standard mathoth donge. Kar thuon kae en be wach mabende kata William Ruto be nicho wach ndalo macho dhi Bungoma ni Chebukati en thuon kalore kaka nchu otayo yiero. Koro thuon ni doe mabro yango ni to bende ncho tiyo tich maler mado dhi siro kata dhi ketho. Nikech kinde ma osekalo bende niwinjo kata mana ka jatend piny Kenya moyier William Ruto ne wacho ni en pok oneno yiero motim higani kata mana kipimo gi higni mamoko. Mana tim higani mabende notim e yo makare, notim e yo mahuyanga, then very transparent. Mane en wach mabende Ruto nowacho kacha. Koro wan warito ng'eto mag jong'ad bura e doho maduong' mogik kotele gi Martha Koome. Parni chieng' wuok tich ji nigi siso gi riyo mar winjo duoko mano mar lemo mar ten piny Kenya chieng' tarik 5 mano chieng' wuok tich mar juma mabiro. Ponono ni jong'ad bura maduong' 7 kotelnegi gi Martha Koome biro bedo ka chiwo duoko makamano. Wadhene it gazet mar 8 kaluwore gi wach maluoro servers mag IBC manyaka sani pok oyaw. Servers makamago kaluwore gi kambi mar Smartmatic ma e kambi mabende en
technology mano mabende IBC nochiwo negi contract mana hinya kotende kod weche mag ombulu. Sani kambi mar Smartmatic bende nondiko ne doho gimomiyo no ginyal yawo servers maggi. Parni mana kaka nese wacho mana server achiel kende mabende no yawo servers mamoko gimomiyo ni nok ginyal yawo nyaka sani en apedha mabende gisendiko ne doho. Kak bende giwacho ni ok ginyal yawo servers makamago kaluwore gi weche mag arita. Administrators ni kacha ok gidwaro mar ng'eyo mar ni ok gidwa ng'eyo ok gidwa chiwo kata mana ayanga ni administrators magi gin jomage. Bende parni Smartmatic kata mana piny Kenya kende ema bende gidil godo gidil bende gi pinjes mamoko. Sharon kae makoro wach nitiere nikech kae jogo momako bura wacho ni kar server kae mande yudgi kato ne dhi anga diere gik mano timore. To koro ng'eni penjo nitie kanyo mang'eny ni ka koro mae gima noti godo. Tang'o miyo kudwa ni mondo ng'i gima nitie iye. To nosekele mondo oti kode nikech piny mar Kenya notiyo gomenda mathoth mar mondo mi ne nyiewo godo mashinde kata ne mi jogi orak mar kelo mashinde mane tiyo go yiero ni. To koro chopo ka koro idwa ng'i gino mantie to giwacho weche go moting'o rita mar mashinde gigi. To ok ne giyawo gino to ginyisa ji kama gik moko nitiere. Ngoro gwacho no ginyal yawo kaluwore gi weche mag arita kwa administrators bende ni kacha jok ma bende osebedo kata mana ka maintain servers makamago samoro gida pedho nyinge gi ayanga ne jopiny. Ineno kaka simbi ni seche moko nitie gik ma in mekane iye. Inyalo dhi yawo na mane gik mantie to kwadhi chopo kata mang'eni ni nonro mag simu ni kumolose kanyo kwanya chope tinyalo chopo na kata kama ikane pichni ane kama ikane wanya chopo kanyo to kama giwacho no bende nyacho kwanya chope kata kama nyaka sani ng'eni doho bende noseche ni giseyudo report makamano mabende nondiko kod kambi mar Smartmatic gimomiyo nok ginyalo yawo forms mag 34C e servers. Barua mabende nondiko kod managing director mano mar kambi mar Smartmatic mung'ere kaka Gunik. Kwa dhi nyime mana mapiyo kwa tieko kata mana lidho gazeti makama. Naneno machinglo moro iti gazeti mara paga uchiel. Katun nitiere kanyo. Kizita keni kaka jafumbu katun makama nene nade kapo kwa tieko chenro makama. Inano ka Di uma. Inano ka nyadende moro ni koni. Jago moro bentie kono go pressure up. Idwa tugi. Ref bendo tingo ref oting'o card makwar to ref kende chalo ng'ama chonge otur. Ref kae koro king'iyo weche tudre gi yiero gi to wang'e ni en jakom mar duol matayo yiero en gi ref to chonge otur. Koro chonge otur kaluwore kaka joka bende pedho neno idwa ni mondo mi oyudane ka en gi keth kano keth norocho weche mag yiero gi. Koro en mochiwore do ting'o malo to ineno ka nitie ng'ama oseluore pap kujogo pressure up ijago no maluwe fuadh bandera bath pap ngini en ga gija fuadh bandera bath pap bende ochungu cho pok ni to en ang'a timre ka mano bende koro ka lore gi pogruok mancho bede e duol matayo yiero commissioners cho pogore koro jalupne bende kochungi kocha ng'ien to refo bet piny chongo tur ebo buok koro mago duto tendre gi penjo mabende dhi penj ka to tij joge nang'o pogruok ni dak ne bed gi lalruok kacha kane poko land duoko. Koro machinglo ni bende tude mana tene mana kanyo e. Mana kama nyakora mgejonga parno dishi maka wuno bende gazete duto te mano gazete mar The Standard kanyakla gi mano mar The Daily Nation bende gintere giti gazete maiye The Standard ano kanyo ka nitiere gi The Pulse Nation ka bende nitiere gi moro ka kotenre gi weche mag dusruok gi mamoko ibiro yudo thuolo mar nyiewo. Aneno ka jogwek ma bende nochiwo mogo mano e yo mayot. Inyalo paro subsidy program ma bende piny owacho bende nitiere godo. Bende sani koro ywak ni piny owacho pok ochulo gi omenda mano gowi mar siling bilion 1.1 ma bende nagichiwo godo mogo ma bende nengo ne ogonyore. Par ni mogo ma nengo ne ogonyore ma bende ni uso siling 100. Wacho makamano no rumo chieng' tarik 24 dwe mar aboro. Koro gi ywak ni omenda pok ti ma pok ochulgi to wach ni rumo. To Sharon wiki kwil ni team maduong' Manchester United bende norodho Leicester gotieno. Udwa thung'o wagi Manchester United koro. Gol 1-0 points 3 nodonjo. Koro johera mag adhula mago mag Manchester United ang'ene gimor kamoro magintiere. Willis Rabura ang'ene kamenti obuonjo malich ahinya. Mano johera mar Manchester United. Lakini Cleophas Oloito nitie kakanye. Cleophas nitie. Cleophas be johera mar Manchester United. Koko mano bende tuke bende ang'eni nitiere odierani donge. Nitiere. Chieng' Jumapil Arsenal dhi rado gi Manchester United. Koro Manchester United nyalo dhi yawo saba mar Arsenal.
wan warito neno. Ponono ni Joyce Oduor biro ywak kata Cleophas. Ngini Joyce Oduor enja Arsenal. Anto ana adong kaka referee. Kwa kamano agoni erokamano Eric Zito kuom biro e nonro mar Gazet Okinyi ma kawuono. Erokamano. Mana kamanya kwa Ramogi wang wang'ido ni bende watemo mar nono matut wami nyaka gi kuku mare weche mabende nitiere matimore odiochieng' ma kawuono e gazede ariyo mana The Standard gi Daily Nation. Ka nido thuolo idhi e chiro kacha inyiew gazet mabende omori Okinyi ma kawuono. Kwa kamano gi kanye makelo e giko mar nonro mar Gazet Okinyi ma kawuono nyinga en Sharon Ong'ao. Mabiro en twak e chenro mar Rupiny mabende idhi ta kod nyadendi Joyce Oduor. Kik dhi mabor. Kik iti kod sabunde mateko gi ng'eny kiluokori. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa. Nyakua 100% data bonus leo. Irisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Bila kulipa zaidi. Safaricom is for you. Maisha ni tuinuane. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gata sim, tupo site. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyama manyo te kontiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso Sabichu Tieno. Mana Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya Fafi. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana Ramogi TV. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi nae twakelo ni manangolo.
odich gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilungani Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilungani Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Dakika 31 kende tok sa 1 mar okinyi nyakwara Ramogi Joang kamoro mora ma intiere machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono kama odiochieng' makawuono wadwa menyo chal mar thieth e counties magwa ma ibiro tok governors 45 ama bende no chamo muma e chako tiyo ne jopiny e counties mopogore opogore pachoka. Nitiere governors ma bende tiyo kaka governors e tam mokwongo ka bende no yiergi kaka governors manyien e counties mopogore opogore pachoka e ka nitiere governors mamoko ma bende telo ne counties e tam margi mar ariyo nyaka sani ondamo mane ma bende governors osegoyo e counties magwa ainya to counties magwa makaluo ka achiel kod counties moko eneno ni sekta mar thieth obedo maber kaluore ni sekta mar thieth en achiel kuom sectors go ma bende nyaka sani nogol e sirikal mamalo kendo noket e sirikal mar loch gwenge mano nyaka ne wabedo kod sirikal mar loch gwenge toka ne okala katiba mano mar higa mar 2010 gino mano miyo piny Kenya obedo kod sirikal mar loch gwenge kendo wantiere kod counties 47 e pacho kae. Nyakwara Ramogi Joang weche mag thieth e weche ma bende wadwa twake okinyi makawuono aka bende nyaka sani kama intiere e county kama ineno wa odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono chal mar thieth e county mari chalo nade. Inyalo tudri kodwa e yore duto te mag tudruok mano moriwo nyaka Facebook page marwa mar Ramogi TV kama wantiere live okinyi makawuono wantiere live nyaka e YouTube. Twitter kacha bende inyalo oronwa ote kata penjo mora kokalo e Twitter handle marwa ma en @Ramogi TV ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ Nyakwara Ramogi Joang okinyi makawuono okan kenda mar mondo mi wabeda kod twak maket kod ma antiere kod jogo ma bende tiyo e sekta mar thieth mar mondo mi ginyiswa ni nyaka sani wasebedo kod sirikal mar loch gwenge chakre higa mar 2013 nyaka sani wantiere higa mar 2022 waseneno lokruoge mathoth e sekta mar thieth kose oyo mage weche mabende wadwa twak godo ka okinyi makawuono wendo mabende antiere godo achiel kachiel e studio marwa mayudore boma ma Nairobi kae en Dr. Davji Atela ma en jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche mano mar KMPDU aka bende ntiere kodwa e studio okinyi makawuono machiegni ahinya Davji e studio. Rekomana ina Joyce. Nyakwara Ramogi Joang wendo mar ariyo mabende atudora godo tudore kodwa ka entiere e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu mano Frederick Oluoch ma en director mar public health mano e county ma Kisumu. Yaore Frederick entiere boma ma Kisumu kono chio nade Kisumu kono okinyi makawuono. Erokamano Joyce achiew maber wadneno ka piny dhi maber koni. Erokamano Nyakwara Ramogi Joang bana kaka iseneno mago e welo mabende abiro bedo godo chakre sani nyaka ng'omol kanyo sa 3 mar okinyi kama wadwa twaka e wi weche mag thieth e pacho ka wachako twak kodi Davji Atela sirikal
gwenge nochako ayanga e pacho kae e higa mar 2013 sani wantiere higa mar 2022 kama bende wanyalo wacho ni en higni wanyalo romo 15 koro nyaka ne sirikal maloch gwenge bede pacho ka nyaka sani sekta mar thieth manogol e sirikal mamalo oket e sirikal maloch gwenge sekta mar thieth chalo nade ngiri gima mora ntiere ga berne girachne be manti rachne kingiyo katibu bana waido manyien mar 2010 no devolve healthcare no devolve mana facilities no devolve the entire function mar healthcare gi jotich kasto noweyo ne Ministry of Health mana aspect mar training and capacity building koro jotich 10 tire counties to ma nobedo implemented strongly from higa mar 2013 koro kanye mane payrolls magjo workers mag healthcare so because gibedo elevated to be county referral hospital karibu kila county atemo mondo obegi hospital go alafu kata county moko man tire kaka North Eastern Garissa Mandera iroka utemi gergi ngeny koro kalgero hospitende mondo ben machiegni gi jopiny man to gitimo maber to mano en achiel kuom gik manyalo ng'iyo ni ber mar devolution ni mar governors ka gineno ni thieth onego bed machiegni ne jopiny kichak ng'iyo kendo wach mar devolution no ne keto jopiny mondo ket jo counties go accountable kaka sebedo ni une county achiel to thieth ok maber onego bed timang'awa inyiso jopiny mondo inyiso jomoyiero mondo oket chua ni nitie moko matimore e osiptende go koro wach mar infrastructure wach mar gedo no apani counties otimo maber so far to kong'io on the other side en hospitende gi oger gi agera hospitende gigero gi mondo gimi ji thieth koro ni service provision to king'iyo kaka jo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council or grade hospitals on levels of service delivery into level 1, 2 nyaka level 6 to magi okena nikech jengo moger kata nikech ot moger en thieth kaila mane monyalo chiwo to kanyo medo ka counties gi mang'eny ok odhi maber ni mar ok gindiko jotich nitiere osiptende mang'eny ma ogere maber ma kaka ma oger Kerogoyacha kata moger kuonde mopogore opogore iyudo ka hospital oger maduong' maber en gotendni en gik mang'eny lakini onge nurses manyalo thieth e hospital kanyo onge clinical officers moromo onge dakteche theaters ok operate koro that human resource aspect ema osebedo ka nigi shida gimoro kendo machako bedo maber en matek en kaka counties tiyo gi pesa mar exchequer iyudo ka kane nitiere centralized ministry ne ji nie central government pesa ka nigolo mar chulo msache mag jothieth ne timore e yo maonge tegruok mang'eny to sani iyudo ka dwe ka dwe karibu nus mar counties ok chul ji msara iyudo ka kata sani counties mang'eny pok chulo jotich mag mshahara koro ka thothne nitie gomo mayudo mang'eny to jo dakteche jo nurses gi jo healthcare gi ok gomo ne gidwa gomo ni pok ochudgi to iyudo ka counties go otimo mano nikech gikawo pesa mar thieth no gidhi gitimo pesa mar jothieth gidhi gitimo go maybe development mar road kata gidhi gero gimoro ma jopiny gidwa none mage thak mosebet kichak ng'iyo kendo be osiptende go yor mar nyiewo yath mar thieth most counties kata ka nyaka samo koro ne wabedo gi shida mang'eny gi KEMSA ne ni gope mang'eny kuom jo KEMSA koro ka osiptende gi nitiere ji dhi hospital yes gitoger gi but onge yedhe ma ji dhi kawo koro chuno ji ni bang' kosethiedhi kata koseneni kiseno daktari nyaka idhi oko mondo yud yedhe mago gik challenges maber mosebedo masene alafu kendo be wach mar mibadhi corruption ing'eni chon nitiere mibadhi to ne nitie mana ministry mar health ka to sani koro mibadhi obedo devolve e counties nikech koro ka every department dwaro kwal okawe gimoro matin koro mano miyo maneno ka chandruok mang'eny mosebedo gi health care kichak ing'iyo kendo wach mar budgeting mar health counties mang'eny wacho ni gin gi wage bill ma osekadho the recommended one koro king'iyo higni 6 mosekadho thoth counties ok ndik jothieth koro bed ni gigero ute maber bed ni gimoko timore lakini jothieth onge kuonde go to mano nyisore kaneno kata ka jo manie counties go
Iduka jo assembly, the governors go, jo motele counties te, give private insurances, makagi tu. They get this to Nairobi Hospital, Aga Khan, Mata, give the private hospitals at the Ethigi. Maisoni kunema gintiere, kumagitela, nejo pencha, okutima bear. We will ne patch Frederick Oluochman director Mara Public Health kata weche go mag thieth county ma Kisumu ka bende kapoka dugo kuomi ingisa ni wachno mar ndiko jothieth tich onego bed ni ndiko gi e yor oraka kata contract ose onego bed ni ndiko gi kaka jogo mondike tich chuth kata kaka permanent kantiere korka kori Frederick Oluoch kitudori kodwa aka intiere e boma ma Kisumu kono nyaka sani isewinjo kaka Davji Atela ma jagoro maduong' mar KMPDU e pacho kae oloso wacho ni ponono sirikal mar loch gwenge nokelo ber kalore ni sekta no mar thieth noket ne jopiny obed machiegni kod jopiny kata kamano nitiere kuonde mag thieth mopogore opogore mosegeri makmana ni ponono oseger kuonde go mag thieth to onge jothieth manyalo bedo ni thiedho kata jopiny e counties kama bende ogere utego mag thieth kama menyo county ma Kisumu inyalo wacho ni nyaka sani wang'eyo ni governor Anyang' Nyong'o nitiere tab mare mar ariyo kaka governor e county ma Kisumu gino kenge mage mabendi nyalo malero no segoyo mar bero sekta mar thieth e county ma Kisumu kono Frederick. Aero kamana ainya kabisa aparo ni ka donjo etwork anyalo wacho ni counties osetemo kendo gichiwo thieth ne jopiny kalure gi kaka gisebedo ka gigero osiptende kendo gichwalo machiegni gi jopiny en ni kamoro wayudo pek yorno ma pesa wuok go koa malo kabiro piny yudo ka nyaka ne health game e counties ng'eny pesa mabiro e county yudo ka itiyogo e weche mag thieth koro yudo ka counties temo gi ndiko jotich gi gemo yath to gi yore mopogore opogore ng'iyo ni osiptende go tiyo yo maber nimar kapo ni in go osiptal to bende kichiwo pesa minyalo tigo e ng'iewo gik mopogore opogore yudo ka bedo matek ka ng'iyo korka weche mag ndiko jogo matiyo kata jotich mag thieth aparo ni waseneno ka counties mang'eny temo Kisumu kapani nyaka ne governor Anyang' Nyong'o donji wasendiko ji maromo ding'wen ma wasendiko dhano moingo dhano 500 e sirikal ma nyo Professor Anyang' Nyong'o nego higni ma 5 kende pek unwayudo ahinya e weche mag yien yudo yien ka ing'eyo ni chien kanyo KEMSA mema chiwo yien e counties nyone gi pek kendo nyone gi shida mopogore opogore koro yudo ka counties chuno ni yien moko gionge go counties nyaka yud kaka manyo yien gi to kata kamano aneno ka counties osetemo counties osegemo program mabeyo mag chiwo thieth kin Kisumu nitiere gimiluongo ni Marwa maneno ni jogo ma onge nyalo ochul negi NHIF mondo mi giyud thieth kidhi kata mana kaka Mega nitio Paranyakea mabende neno ni ji oyudo thieth ka in Vihiga nitio Tichilo Care koro aneno ka counties osetemo koweyo kata mana wach mar gero kuonde thieth counties ndiko jothieth counties ng'iyo ni yien nitie to nitiere chike bende ma counties osechuogo makonyo e chiwo thieth kaka gikuno ni Health Act wan gi Community Health Act to gima duong' ahinya iluongo ni FIF tieni Facility Improvement Fund Act mano chiwo kaka pesa mobire county ipogo ne department mar thieth kendo wuok malo kuwuok kar offices mag thieth odhi osiptende
koro doctors ka dakteche manie osiptendegi ema neno kaka pesa nitiyo e chiwo thieth piny kanyo ero. Kabdugo korka kori Davjiatela ni inwinjo maber ka bende kaka Frederick Oluoch wacho ka intiere county ma Kisumu ko ni gisetema hinya ndiko jothieth mano eti jothieth yonego be ndiko e tich e yo machala ng'eyo ni nchudhi e county ma Laikipia mar keto winjruok kod governor manyien e county ma Laikipia kono mano Joshua Irum kalure ni nitiere kaka noriembe tich lakteche moko mago lakteche maderoma ne gin dakteche mang'eny ahinya moheo kata 30 mano riembe tich to nyaka sani na poko duok gi tich gino mabende ne udhi keto e okang' makare mar mondo mi giduoge tich magi achiel kuom machandruoge mabende waseneno ka lakteche kale e sirikal mar loch gwenge e pacho kae lakteche gi nego bende indiko gi tich e yo machalo nade gi counties magwa kalore ni sector mar thieth sani nitiere e bo counties. Ingeni nitiere gimiluongo ni human resource manual ma okelo chik kaka jo civil servants onego bende ndiko, public servant and civil servant. Tudoko ndike maler ni ndik mar jo civil servants indiko gi permanent and pensionable terms. Magi mokwongo mitonge timo indiki itimo interview indiki madweche auchiel mokwongo ine giluongo ni probation kiching'e wakitiyo, then bang' kanyo bang' dweche auchiel ibedo confirmed. Mano universal standard mar ndiko mar jotich. To japo ndiki ni kapo ni ketie contract to nego beni en tich moket mana kuom ndalo ma itiyego kende, lakini thieth en gima pile momiyo nego beni ndalo go mang'eny go tem. Mara kineno ndalo moko mane wan gi gomo mar dakteche ma higa mar 2017 gi gomo mar jo-nurses ema ne Council of Governors owacho ni mondo migi kum jothieth gidwa chako ndiko gi e yo mar contract. To king'iyo bang' kanyo Public Service Commission nogolo directive ni jothieth te onego ndik e permanent and pensionable. Most governors ne dhi against that chick. To kata king'iyo governors ma ndiko ji e yore mag contracts healthcare workers go gitene gi dhi ot. Jopiny no ochung'ne gi kanyakla mowacho ni no jomesebedo kendo ogo jogi ok ber. Ino ka timore e gweng' mar Nakuru, timore e gweng' mar Laikipia, timore e gweng' mang'eny. Koro terms monego bende go dakteche gi healthcare workers te kata jo civil servant luwore gi manual no. Mar ariyo nitie chandruok mosebedo go nikech governors ma bede counties gi governors ok ondiko ji tich. Ji ondiko tich gi county public service boards. To kantiere issue kaka ondik ng'ato mantiere complain ma ng'ato nigo tidhi i complain e Public Service Commission over any decision ma public service county public service board otimo. Koro governors mosebedo go gin governors moko ma osebedo ka bedo kaka nyasaye matindo ma ka gichiwo kawuono to giwacho ni jotich gi waol go to giriambo. Mano yudo kotimore e piny mar Laikipia kama tarik 20 dwe mar auchiel kane doctors go dwaro mondo mi CBA mar 2017 obed implemented to ochiwo to riembo dakteche 61. To gino chako timore Kirinyaga ma dakteche gi nurses gi clinical officer madhi 500 bedo riembi. To kata higa mokadho no ka Kitui be no riembo jogo. Koro governors chiwo chedo to timo gigo ma ok giluwo chik. To bende e kinde ma bende iwacho ni giriembo lakteche gi iriembo gi nang'o? Ponono seche moko wang'eyo ni jomoko iriembo ga tich inyariembe tich kalure ni oneni tiji ok ni kare kata jomoko iriembe tich kalure ni ponono onge nyalo mar chuli. Okay, koro ma Laikipia mano timore Laikipia Kirinyaga Kitui gi ne ni ndege bilongo ni collective bargaining agreement ma en constitution ma Kenya ka article 41 ma iso ni jatich ni ratiro mar kwayo mar winjruok gi ng'at mondike mondo e mar chudo gi mogete to no wasebedo gi bilongo ni CBA no. Koro kosebed ma gise sign koro implement ma tamo jo Laikipia ne gin gi specialist mang'eny ma dhi prangwen ne gin gi dakteche to giteni ichulo gi mana ka jo ma puonjore ka interns. Kono wacho ni no sirikal ber wabedo piny wabed gi thieth maber kendo bed jogi obed kichulo kaka winjore. To apparent county governor neno ni wage bill mar jo county no ng'eny. Koro kana miyo gi strike to ji odhi ndalo 7 to koto wacho ni strike no mondo orum. To chieng' mano bedo beni wawe strike ne mane governor ochung' to riembo jotich go te. Koro no ken ntie mane gitimo ne mane gidwaro ratiro gi.
omiyo kan wadhi e doho mar like Nyeri no yudo ka governor of the Marach mo oduoko doctors go tich ne court no reinstate gi iga mar 2020 ma Public Service Commission, Ombudsman, all these no do get it. Koro county no appeal kum dalo mangeny nyaka ping no get cases pa madhi ochiko. To cases gite union no loyo governor ma county la Laikipia county. Mara mi ko jo piny ne thagore nikech ndalo mane jo tege ne oko ne chuno jo piny mondo dhi counties ma tenge mar Laikipia. Thoth jo Laikipia ne tho e thiedhi tuoche mane nyalo geng'. Koro omiyo ne wang'iyo wabedo piny gi because governor ma industry mo no timo watama no kunya winjore yore mag thieth kabisa kor governor ma nitie kanyo chon wabedo piny wacho ni koro nikech no ja piny koro en ma ja thieth opidho dho gi anguro e county koro neno thagruok ma jo piny ne nigo to bedo piny mo winjore ni koro sani kwa konye mo yudo telo to bo shwe ne jo piny oyudo thieth madwarore koro wachako campaign kode kaka higa mar 2020 nyaka sani koro no yombo bang' mano noyombo kwanza gi kura madhialo 70%. Nyiso ni en gi jo piny onge gima jo piny ne thago. Jo piny dwaro thieth. To gini thieth ok en mana udi ma gavana man nitie ogero. Thieth en jotich. Koro mano mi kano donjo dala paga bich gi kende. Osekawo jotich mano riemb ka te oduogo masani koro ne hospital tiyo ne ji. Makitake ng'iyo sani county mar Laikipia sani kidhi yudo ka jo piny tiyo. Mane situation man chwan go be Kitui kama noriembo japago chiko to wabedo piny gi gavana mo aloso sani wadwa mana yo mondo walos go mar Kirinyaga be to king'iyo e yiero mano timni gavana be nodwa madhi ot koro nyiso ni wach mar thieth ni en gima jo piny dware ok inyal miyo jo piny yo ka ogidhi bedo healthy mondo grem to kni yorego ok inyal miyo jo piny ok inyal wacho ni dwaro mondo ji obed gi chiro to joma dhi bedo chiro no tuo nyaka ji bed healthy nyaka gibed ni ka gituo to gibedo thieth madwarore mondo gibed ka economy mar county timore mano miyo koro kwang'iyo gik mosebedo go governors modonjo sani nyaka ng'e ni thieth mar county nyalo mi bedo tamar ariyo ka nyalo mi bi ot chama chielo nikech ok en gimoro minyalo gez ng'ato kodhi hospital to onge daktari ng'ato kodhi hospital to onge yath onge ng'ato kodhi hospital to bedo kanyo 24 hours to kuyudo thieth ok nyalo wacho PR ni nitiere thieth koro mano miyo onego ging'i makini wach mar thieth ni kata mach mar jopiny mar osiptende ni ahinya e sani. To kopogore kod county ma Laikipia kama bende nyaka sani waseneno ka governor manyien e county ma Laikipia Joshua Irungu osetimo matek mar mondo mi oduok lakteche duto mayande oriembe tich gidog giti e ute thieth mayudore e county ma Laikipia. Bende no aneno governor e county ma Homa Bay mano Gladys Wanga ka bende nyocha owuotho e ute thieth mano mayudore e county ma Homa Bay kalore ni mane okang' mokwongo ma bende ogoyo kaka governor e county ma Homa Bay ka bende wacho ni odwa temo bero sekta mar thieth e county ma Homa Bay. Wawinjane kaka Gladys Wanga noloso e kinde ma bende ne otimo kata notimo limbe moko kuom ute thieth mayudore e county ma Homa Bay. Homa Bay referral ka wawuotho ka waneno kaka hospital chalo gi kaka hospital bi adwogo erokamano ne jothiethwa mosebedo ka tiyo kendo konyo jowa yudo mondo yud thieth. Gima wacho en ni standard mar chiwo thieth nyaka dhi malo. Gima wacho ni mokwongo nyaka ka ng'ato biro e hospital oyud ka yath nitie ang'o e hospital. Mano e gima duong' madwa ni ochak. Kaito wabro keto gedo medo bero kaka osiptandwa dhi. Koro mago te wabro loso to kobiro mana referral ka kende. Wabro timo e osiptende wate manie kaunti mangima. Gima wadwa wacho ni wadwa keto mainowa e weche mag thieth. Wadwa keto mainowa e weche mag thieth nikech oganda ma onge gi thieth en oganda ma koro ok inyal konyo. Ok wadwar kaka nawacho ni mondo jowa wuog Homa Bay ni dhi thieth gi Kisii. Afadhali iwach ni koro ibedo referred Kenyatta mani ng'eni koro level mopogore lakini giwuok ka dhi thieth Kisumu Migori wabede ni ka wanyalo bedo gi thieth makibiro tiyudo konyruok tem inyalo dwaro. Mane mpango mawan.
Mana kaka uwinjo Dr. Davji Atela kaachiel kod Frederick Oluoch ka intiere boma ma Kisumu kono. Iwinjo kanyo kaka gavana mano manyien e county ma Homa Bay Gladys Wanga oloso okenge ma bende odwa keto mar bero sekta mar thieth e county ma Homa Bay. County ma Homa Bay en achiel kuom counties go ma bende jopiny osebedo ka se ahinya to e weche go mag thieth. To gino ma bende awinjo ka ilose Frederick Oluoch ka intiere e county ma Kisumu kono en gope ma bende mar KEMSA ma bende sani nitiere maponono nyalo mono mar mondo mi ute thieth kik bedo kod yedhe madwarore. Wach ma kama ere kaka inyalo tiek ahinya to gi sani ma koro counties oyudo telo manyien mar governors tieko gope mar KEMSA. Frederick. Erokamano kabisa. Aparo ni anyalo wuoyo mokwongo e wach mar kaka onbe ni ndiko jotich kasto abobire wach KEMSA ni. Aparo ni chik oyie mondo mi jotich ondiki e contract kata permanent. Tiyudo ng'enyne ka osendik ji e permanent to gibedo gi yom e tich. Kendo yudo ka ng'enyne strike bedo mang'eny bende. Koro mondo mi ji oti kipimo teko gi kaka gitiyo maber emomiyo ni yud ka contract bete. To contract ni bende bet kalure gi chik mane serikal ogolo chien kanyo mane giwacho ni gi freeze kata gichungo ndiko ji permanent and pensionable kuom higni 3. Koro pod ok giyawo ni mondo ndik ji permanent. Aparo ni nyocha machiegni ni ne giyie ni koro inyalo ndiki. Korka yien aparo ni nyaka koro wan gi Council of Governors, wan gi telo manyien mar Minister of Health, to wan gi partners moting'o jo union to ting'o private sector. Koro gima nyaka koro wang'i ni nyaka wadhi wabed piny wang'i ni tinyalo revamp kata inyalo los KEMSA ni e yo machalo nade kiyiero leadership mare manyien kaeto ging'iyo kaka gitiyo to gi jotich mare kaeto ineno ni yien ogemi mamano nyiso nyaka migi pesa moromo ma ginyalo tiyo godo. Kaeto ang'eyo ni counties mang'eny nigi gop KEMSA. Koro counties gi nyaka dhi yud kaka gichulo KEMSA gopgi mondo KEMSA obed gi pesa ochak supply yien. Dr. Davji winjo ka Frederick Oluoch owacho kacha ni ni chik olero makare ni lakteche inyalo ndike tich e yor contract kata indiko gi permanent kata kaka jogo mondike tich chuth. Ka bende wacho ni yorno mar contract noket kaluore ni ponono lakteche moko nitiere kod yom e tich katiyo kod weche ma bende otiyo godo. Bende ma en adiera? Owadwa nie sirikal ko nitie gima ko wacho nyaka waji kuma governors iko winjo bet moro. Lakini king'iyo bedo article 41 mar constitution ma Kenya ka omiyo every worker the right to participate in a trade union. Manyiso ni kondiki casual, kondiki contract, kondiki permanent and pensionable, mano ok nyalo moni gomo kaponi kamiti tie thagruok. Nimar thothne jotich tero oromo dangowa gik moko bed maber. Kaka ng'iyo kendo the human resource manual ma nyisi ma 2016 ogolo maler kaka onego bed ni indiko ji e public service. Nentiere draft ma 2020 mane dwaro mondo o change kaka indiko ji contract, the public servants and civil servants, but no yudi ni ndiko ng'ato contract ni en more expensive, okawo pesa mang'eny moloyo kondiki e PNP. Mar ariyo otamo ng'ato mondo bed gi dongruok nimar kondiki e contract to inga kinyalo pango dhi e school mondo med gonyore mondo iduogi konyo county no. Ok kondiki ni 3 ok inyalo paro mondo kibodhi e school mondo ibed kata specialize iduogi konyo. Mar ang'wen jogo weekend ni king'iyo dibilugo ni pension ma Public Service Commission oloso iluongo ni superannuation. Onge ginyalo implemente ka intiere contract. Mano miyo circular mano gol iga mokadho chako no iga ni
niso directive lika kone gobendi koji lakini council of governors noketo mondo jondik a contract mondo gi wajeni to punish the healthcare workers to ideally mono kill benefit to kiwacho ni Moscow ngadi punish gi yo machalo nade kata nade ingeni jomage nti governors gi moko onge winjo maber ogi understand for example ni karondiki mana contract karondiki mana casual but to demand the rights mar better healthcare for both the Kenyans to give for the workers is still there. Kone kipani ka uketji obedo contract oginyal nganyo. Mane paro mane governor malaki benenigo to gimana kuru nigo. Mana omyo kasa ine governors go donjo. Mana kuru gimala kipia. Aja nyisini jok manu ndiki contracte o se will bedo permanent and pensionable. Ni onge chik ewange kanyo. Kendo kucha kondiki egimilongo ni contract ni onego bed ni ka ng'ato maune ni ng'ato ma ondike permanent chamo 1,100 ng'amo ndike contract onego bed chamo 1,100 gi 50 kata 200 nyiso ni ok en cost effective for that particular county to ok ginya ondike jatichgo kondiki county ni in those terms tidoka you have more opportunities somewhere else will look ba jotich bedo mang'eny tingi tich ma thieth ni en tich ma kimedo tiyo imedo yangore imedo bedo more skilled koro ber mondi konjo piny ondik with that terms omyo sanie mane matimore ato nyaka sani bende kapod wantiere mane wechego mag thieth waseneno counties moko ahinya kwatiyo kata kod ranyisi kaka county no ma Homa Bay nyaka sani gintiere kod nok mar gigo mag pimo kute mag ayaki ka bende moko kuom apisas ma bende otelo ne wechego mag thieth county no ma Homa Bay seyo mano bad migawo mano mar NASCOP kuom koso kata deko keyo gige pimo kute mag ayaki e county ma Homa Bay magi moko kuom weche ma bende sani thiro kata ponono nyalo bedo ni hinyo jopiny nikech ka luore ni kidhi od thieth kacha mar mondo mi opimi kute mag ayaki tiyudo ni mashinde onge weche ma kamagi wanyalo seyo sirikal mar county kose waseyo sirikal mamalo gimana chiel mando wanyisi county mar Homa Bay osebedo ka onge thieth completely osebedo ka kidhi hospital onge yath kidhi inyisi ni kidonjo hospital nyaka inyiew gloves syringes osebedo ka awachni onge matimore kanyo kata ma level 5 mowachono anya wacho ni nitie level mar dispensary nitie ndalo moko mar 2020 ne waparo mondo jopiny kuno ng'any mondo at least function mar healthcare ma county no duoke national lakini mano timore ka lore gi jatelo mane kanyo okapani no yango dwaro mar jopiny mondo yud thieth kaka dwarore to I know can tell hope county mar Homa Bay nikech neno kata mana acting capacities mar chief officer negi keto Dr. Kevin Osuri ne jakom mar KMPDU Nyanza branch Ignia Beach nyiso ni no advocate ne jopiny gi dakteche mondo yud thieth maber koro sani mokete office kanyo apani dibedo mang'eny ahinya nikech noneno kata mana Nairobi ka Metropolitan Services ka ndalo mano ka oluga to keti edo ka ndalo gete hospital de osebedo ka tiyo maber jotich ondike mang'eny nikech mana gima osebedo ko advocate mondo timre koro aneno kaka governor Wango chako wanyalo bedo ni wan gi hope for the future to king'eyo weche mag kute mag ayaki kata weche mag programs gibedo managed both within the county and nationally. So gimati mwarema nyalo miyo gigo bedo matin maonge kaluwore gi kaka jo county timo reporting. Koro ka the whole system is messed up, usually kind of reporting margi to the national, to the NASCOP and all the department mondo gi equipments bedo faulty. Ero kamo gikmoko okwal gikmoko dhi kweno pogore mane manyalo miyo NASCOP gi other program coordinators ok miyo gigo e tema dwarore but apani ka gino bedo streamline gi county manyien mobiro ni maybe whether no change e yore gote akabiro korka kori Frederick Oluocha ka intiere county ma Kisumu wachni mar kedo koda kute mag ayaki maneno kang maduong' ma bende piny Kenya osebedo ka rakore goda ahinya mar duoko piny landruok mar kute mag ayaki to ka sani ka waneno ka gwenge moko ponono onge kits go mag pimo kute mag ayaki ma iketo sekta mar thieth e counties wa kama chalo nade korka wach thieth mar kute mar ayaki magi programs manodong e national government kanyo ting'o kar thieth mar kute mag ayaki
malaria, TB to kod mamoko. To ang'eyo ni magi gin bende giyudo mana mijing'o kowuok partners kata donors. Tiende ni kapo ni jogi okogemo kony, tiyudo ka gik monego bed ni pimogo kute mag ayaki kata mana yien bedo gi buok. Aparo ni chien kanyo ne wang'eyo ni ne nitie ywaruok e kind sirikal kod migao makonyo e gemo gige mag thieth mag ayaki. Mano waseneno ka bet nyothiro kedo gi thieth mar ayaki, kendo kaka gige thieth ayaki onge Homa Bay, e kaka counties mamoko bende nigi buok ilano. Koro miyo mano en shida mabet kowuok malo, tok ni counties, lakini Council of Governors ni kod teko mar kwayo sirikal mamalo mondo miyo ng'i ni weche mag thieth mapod odong' e lwetgi otimore maber e counties. To bende yande wayudo thuolo mar loso kod CEC ma bende ochung'ne wechego mag thieth e kaunti ma Kisumu, mano Gregory Ochieng Aganda. Ka bende nowacho kanyo ni nitiere okenge ma bende kaunti ma Kisumu temo mar keto mar bero wechego mag thieth e kaunti ma Kisumu. Wakunga winjane kaka noloso kapok wakao apachi Frederick Oluocha ka nitiere kaunti ma Kisumu kono. Bill mar adek ma wasechuyo ilongo ni Environmental Health Services Bill, Environmental Health Bill. Koro a second term ni, mano is what we will capitalize on. My only advice to them ni gi embrace gimilongo ni health insurance. Nikech health insurance bo konyo hospitandegi yudo pesa. Pesa mar nyiewo yedhe ng'eny saidi. Koro ka gikawo insurance to pesa ni bo konyowa. Mana kaka iwinjo Frederick Oluoch ka intiere e kaunti ma Kisumu kono, mana achiel kuom okenge ma bende CEC mochung'ne wechego mag thieth Gregory Ganda nowacho ni kaunti ma Kisumu dwa keto mar konyo ute mag thieth obeda kod yedhe moromo, mano mar jiwogi mar mondo mi gibeda kod okumba kata health insurance. Wech ma kamano kaka udwa keto e time yo makare, maneno ni jopinya omedo yudo thieth e yo makare ahinya te kindegi mapod wantiere kod sirikal mar loch gwenge. Frederick, ka intiere erokamano, aparo ni chenro ma Minister mochung'ne weche thieth Kisumu County owacho en chenro maber maparo ni kata counties mamogo onego bed ni luwo. Nikech iyudo ka ng'enyne en ganda ni gimiluongo ni health financing, kaka inyalo gem pesa makonyo e weche mag chiwo thieth e counties. Koro e Kisumu County wasekuongo kendo wang'iyo wach mar health insurance mana wacho ni marwacha. Tiende ni jogo maonge nyalo mar chulo NHIF, county chulo negi. Jogo mani kod nyalo ikwayo ni mondo mi ochul NHF margi kata odonji e marwa scheme ni. Tiende ni ka in e marwa scheme to koro idhi yudo thieth maber e wi pesa matin. Ichulo mana siling 500 dwe ka dwe, to thieth miyudo en mar ng'ama nonego bed ni chulo 1,700 kucha. Tiende ni yudo super cover. En chenro mar Kisumu County kod NHIF. Koro wakwayo mana ni kata counties mamoko bende winjre gi NHIF mondo gichak chulo ne jogi maonge nyalo. Tang'eyo ni counties moko kaka Kakamega, Vihiga gichulo, lakini gin ging'iyo mana mine mapek, to wan wang'iyo ji te. Koro miyo wakwayo ni counties mamoko odhi odonje wachni. Nitiere chike matayo thieth
awacho ni maduong' ahinya iluongo ni FIF, Facility Improvement Fund. Kisumu County oselose, kendo sani pesa ma ichoke osiptal dong' osiptal, kendo itiyoge bero alwora mar osiptal kod ng'iewo gigo michiwogo thieth ei osiptal. Neno kowuoye wi bill moro miluongo bende ni Public Health, Environmental Health and Sanitation, mane machiwo chik kaka ibero alwora mar Kisumu County. Tenen gi chik kaka wadhi kapo ni koso tiketi ichulo gimoro, to bendo ng'iso right mari kaka japiny ni nyaka ibed gi alwora maler. Ma king'iyo mano to en act ma bende an mang'iyo ni to tiyo nade, to be japiny neno ler kamoro amora mobete. Wasebedo gi chike moko kaka mang'iyo weche mag nyamrerwa, to gitiyo nade ka gin e gwenge. Idwaro ni gibed gi somo elamane, onego puonjgi maromo nade, tang'o gang'o monego gitim ka gin e gwenge, nimar gin bende gin gi level kata kiwango ma ginyalo chiwo e thieth. To ng'enyne idwaro ni gikonyowa dhi e utegi, ging'iyo mine mapek, ging'iyo jogo matuo, kendo gikowogi giterogi e osiptande. Aparo ni mago e gigo moseketi ma onego bed ni counties ng'iyo ni kawadwaro chiwo thieth, chik mane ma waketo madhi konyowa e chiwo thiedhgi. To Frederick iwacho kapodi antiere kuomi ka intiere e county ma Kisumu, kwani wacho e yo makare ni mano en chenro mabende tend county ma Kisumu, mano mabende iwacho kanyo ni luongo ni Marwa, en chenro mabende tend county ma Kisumu kata winjruok mabende tend county ma Kisumu nobiro godo kata obedo godo kod bad okumba mar thieth mano mar NHIF mar keto kata miyo jopinya oyuda wechego mag thieth e yo makare. Ka bende iwacho ni ne jogo maonge koda konyruok bende ponono county nyalo chulo negi pesa. Dago mar piny ni county chulo negi pesa adi, to kata kamano bende par ni county ma Kisumu ne achiel kuom counties go ma bende ne ntiere e pilot program mano mar Universal Health Coverage. Ka hiko omenda ni mar 2022, 2023, sirikal noketo tenge omenda madirom bilion 62.3 mano mar mondo mi okonya e buo chenro mar thieth mar Universal Health Coverage ma bende onego bed ni miyo jopiny yudo thieth e nengo moyueyo kata e nengo ma nyangafu. Chenro ma bende county ma Kisumu ni obiro godo mano koro keto chenro mar Universal Health Coverage e county ma Kisumu kama chalo nade. Kawachiwo chenro mar Marwa, entiende ni wachulo ne jogo ma onge nyalo. To kaka nwachako gi 90,000 households kata dhoute 90,000, sirikal mamalo bende nokonyowa e medo dhoute 24,000. Koro tiende ni wakonyore kanyo. Pesa mogoli ni dhi konyowa e chulo ne jogo ma sirikal mamalo ochung' negi, kendo konyowa e ng'iewo yien, chulo jothieth, kendo ber alwora mar kuonde mag thieth e osiptendewa. Te wachno mar Universal Health Coverage kalure ni county ma Kisumu ne en achiel kuom pilot programs. Nyaka sani wanyalo wacho ni bose konyo kaka dwarore kose jopiny pod obed bana kod geno kalure ni ma bende en tam mar 2 mar governor e county ma Kisumu. County ma Kisumu osetemo kabisa, kendo Marwa no ne en yo mar medo chiwo thieth manono ne japiny. Emomiyo county chulo ne jogo mok nyale. Kwang'iyo thieth ok en chulo thieth no, nyaka ibed ni yien nitie, jotich nitie, kendo gin gi gik manyamiyo giti kata equipment. Magi gigo ma Kisumu County oseneno notimo
chwalo osiptende mabeyo machiegni gi japiny. Gi sama wuoyo go ni yudo ka sub county ka sub county ogerne gi theater, omigi ambulances magi, tene kidwaro thieth tiyude yo manyangafu, kendo kata ken surgery midwa timi titime county kanyo, e sub county kanyero. To kochuno ni nyaka teri mbele, to nitiere ambulances materi maonge pesa michule. Kaeto wayudo ka dakteche bende miluongo ni specialist ma osomo ahinya mong'eyo tuoche kata thieth mopogore opogore bende watero e sub county kuondgo mondo mi gichiw thieth. Kabiro korka kori Dr. Davji Atela, in kaka jagoro mar KMPDU mano e pacho kae. Ka wang'iyo wachni mar universal health coverage mabende sirikal noketo kata nene kind agenda 4 madongo mar jatend piny mano Uhuru Kenyatta, nyaka sani wanyalo wacho ni universal health coverage chalne e pacho kae chalo nade kalure nitiere omenda mabende noket tenge mondo okony jopiny e bwo chenro mar thieth mar universal health coverage. UHC gi sani nitiere kanye pacho kae Atela? Mkongo, Kamano Joyce, adwa medo mijingo e gik moro ma owadwa wacho kae, wach mar ring fencing. Manyiso ni ka hospital ochoko pesa, gimoro ni FIF ni, to pesa dong tiyo kanyo. I think mano direction achiel ma wanyalo wacho ni Kisumu dhi maber gi counties moseketo that program, ni mar mano boyo hakikisha ni pesa no onyo yedhe kendo miyo jopiny oyudo thieth madwarore. To kadhi e part mar universal health care, en gima wadwaro, but apani ok wabeyude yo machiegni, kata kobedo gi marwa tichilo bedo gi gik ma jiwacho gite these programs te, to en gimoro ma ok ane ka wadhi yude yo mapiyo ahinya. To ma en nikech king'iyo sirikal mar national government to gi mar county government pogo yango pesa ma dwarore mondo obed health care obed improved. Kech king'iyo to thieth ma ji yudo osiptende gi, kata wadobo nyisi thieth ma ng'ato yudo osiptal ok nyal bedo nono kaponi sirikal ok kushonji ma ji ok chul to nyaka sirikal chul. To ka sirikal ok invest e health care, nyiso ni jopiny nyaka dhi osiptal ma chul gi pesa gi. Koro mano ema nyiso ni kokete ni kaka okete sani ma itimo mana mondo mi oring gi NHIF, to pod dhi bedo shida nikech collection mar NHIF king'iyo kata program ma gin go ok dhi miyo universal health care madwaro. King'iyo sani osiptende mosebedo accredited gi NHIF, osiptende mag sirikal gin kaka 75%. Mano king'iyo counties, national, all. To king'iyo private hospitals mobedo accredited gin 25%. Pesa ni wawundo ni NHIF nigi choko mar bilion 100. E bilion 100 ni bilion 80 dhi e private sector. Bilion 20 kende ma dhi osiptende mag jo sirikal to gine mag ng'eny. Mano nyiso ni pod onge kaka NHIF ni boran gini kaka dwarore. Ni mar osiptende kaka wik mokadho na penjo CEO mar NHIF ni mano ere kaka wan gi osiptende mag sirikal ma jopiny dhiye mang'eny molo mag jo binafsi, to pesa ma dhi osiptal sirikal tin. To nawacho ni service provision mamago miriambo, ni mar ka en level 5 hospital a private sector to en same level 4 hospital a public. Ka en level 5 a public sector and same level a private sector. Manyiso ni dakteche, jothieth and all onego bed marom, unless nitiere mibadhi moro matimore gi jo council e accreditation mar osiptende gi. Mano manyiso ni kata ber mana gina NHIF ni to hospital mar jo public onge dakteche, onge yedhe, onge lab matiyo, to nyiso ni jopiny pod bo dhi adhi e private ma pod gibogolo pesa fuko mondo gichul. Koro mano nyiso ni onego wang'ini to public hospitals ginya tiyo nade. To mano ema koro luwore gi jok mwayiero, leadership and governance mar mantiere counties gi, nyaka bed leadership mong'eyo health care mar jopiny, ng'eyo ni nyaka ndik jotich, ng'eyo ni ok onego divert pesa. Kendo chako ng'eyo mar pesa mar financing, budget onego bed ni medo. Iyudo ka ne nitiere gimiluongo ni Abuja Declaration mano timore higa mar 2001. Ne wacho ni
overall budget mar piny mar country ka Kenya ka onego bed ni 15% mare dhi healthcare. To king'iyo higa mokadho mane wantiere gi budget ma wacho ni malo, budget mano dhi healthcare 4%. Manyiso ni kata ka nitiere gombo mar bedo gi universal healthcare no pod ok dhi nene. To kendo king'iyo kaka vehicle mar NHIF run en oran mondo promote private sector. Maso jopiny pod thagore ka oket regulation ma ensure ni service public sector o improve. To ng'ama onego bed ni konyo eneno ni wach ni mar NHIF okonyo jopiny ma pesa makamago ok odhi mathoth e ute thieth mago mag ji giwegi mopogore kod mago mag sirikal. Bende wacho kanyo ni nitiere program mar NHIF ma bende ok nyal konyo e yo makare mar jiwo wach ni mar universal healthcare. E gin programs kaka mage? King'iyo mokwongo en ni the aim mar ngata kata constitution, Kenya Constitution Article 43 omiyo every Kenyan the right to access healthcare, emergency healthcare and reproductive health. To kidhi hospital one ni dhi Jaramogi level 5 to yudo thieth. To kidhi hospital next kind of yudo thieth. To samo yudo thieth no ing'e chuno ni nyaka idhi private sector mondo yude yedhego. Mana subtal mabadhe kanyo. To yudo ka sama idhi kuonde go in gi isebedo gi chulo premium mar NHIF. Koro onge jogi ogolo mechanism mar pesa yake chul dwe ka dwe, lakini thieth kile hospital stedagi onge kenyalo report ni ok yud thiedhego. Koro nego gigel that mechanism ma balance on your end also. Ere kaka jogi boket bedo accountable on the same. Giwachiel taking yo ni jotelo, directors mag counties, jo MCAs, jo CECs, getting that NHIF insurance or other private insurance. To some give a thief or give you September again get counties. Get take the private hospitals. Or give it here. Because you Katagino won't give a trust at these particular facilities. Tomorrow's look at the governors. Manema achel yonomanyoka onge plan maber mono give improve those facilities. To watch my NHIF apari gimaduonge ye kany mana mibadhi. Ngesama 80% mar budget give the private sector. Nisoni ntiere mpangilio moko magin goma ntiere hospitende ma okti but pesa no dio kagima chula hospital dok negi. Magi ma ose yangi ose renda lo moko. To kata sani yo ma oket yo magi keto go plan magin goma UHC ni nikech tot ji dio hospitende mag public to kuyud thieth. To chulo ginda give the private hospitals. Koro dware ni jo mantiere county assembly, jo piny, gi sirikal nyaka ket these organizations accountable. Ji nyaka wache ni kidhi hospital ok yudo thieth midwaro. Ok onego bed ni ling. Onego bed ni penjo MCA ni ne area ng'o metimo ne wach oversight ni. Mondo oversight those county governments mondo tim gima dwarore. The same thing nyaka tim ne National Assembly. Ni mane mabo keto yo maratiro mar wach thieth gi. Anyakora Ramogi Tv amedo paro ni okinyi makawuono thon wach mabende watu wake otudore kod chala mar thietha e counties magwa. Ka okinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bede studio kae kod Dr. Davji Atela manjagoro mar KMPDU mano e pacho kae ka chiel kod Frederick Oluocha ma en director mochungne weche mag thietha e county ma Kisumu. Penjo ote moramora mabendi nyalo bedo godo inyalo chwalo nwa ote makamano kokalo e namba mar ote machuok ma en 236 Facebook kacha bende wantiere live okinyi makawuono iyudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo wantiere live. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Gie thuolo ni yena mar mondo mi akaw yoyo matin mondi tok yoyo marwa abiro duogo wadhi mbele kod twak marwa kikidhi mabor. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. E Injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel, gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge.
kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye oheri nyathiwa, kik ing'adi chunyi wuon ni an ok ohera. Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, gira bala kwasi wad gira jabu. Kodo dhiambo, wonya ngege. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo nono. Ma entie dero, the house of Rumba. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Gata sim tupo side. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okonyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyama manyo te kontiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sa 5 otieno mana e Ramogi TV. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machigli kendo nyakwara Ramogi Jwanga mondo wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono kaponi e kitudori kodwa to kilewa ahinya kalori ni pod wadong kod dakika mamoko mar dhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono kutudore kod chala mar thieth e counties magwa gi thuolo ni antiere kod welo ariyo. Wendo wa mokwongo en Frederick Oluoch, ma en director mar thieth e county ma Kisumu, tudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e boma ma Kisumu, kachiel kod Dr. Davia Tela ma en jagoro mar KMPDU montiere godo e studio marwa. Nyakwara Ramogi Jwanga nyisi ni ka entiere kod penjo ote mora tudri kodwa e namba mar ote machuok ma en 2-3-600
Facebook kacha wantiere live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ka wadhi mbele koda tuaka marwa Dr. Davji Atela kachiel koda Frederick Oluoch ka entiere e boma ma Kisumu kono. Jopiny bende osebedo ka yuak ka chwalo duongi kotudore kod midhiero ma bende gisebedo ka gikale ahinya to e sekta mar thieth e counties mopogore opogore. We wawinjane mondi kaka jopiny e county ma Migori noloso kotudore kod chal mar thieth kata gigo ma bende ok giyude yo makare ka gintiere e county ma Migori. Ma health chonek ber kabisa, but sani koro wadwa kwa mondo gavana masani olose ma kidhi osuptal yudo ka daktache nitie ipimi piyo to rie kodi kuma yath nitie timi yath mok ni ipango lain bang'e to koro aka ni yudo ka nyathi ng'ato tho i lain. Farol obedo kaka jela ma en ni ki osethiedhi ka pesa otami tibedo detained. Alafu referral obed referral kaka nyingo osebedo referral nok ni pod ng'ato kobiro to ni Kisumu kara nyinge en ga referral lango. Mana ka usewinjo mago jopiny e county ma Migori ka bende ne giloso kanya moko kuom giywaka kotudore kod wachno mar dino ne ute thieth apo nono bil mar osuptal otami mar chulo. Moko kuom gi bende ywak kanyo kotudore kod wachno mar yedhe ma bende onge ute thieth ma pacho ka biro korka kori Frederick Oluoch ka intiere e county ma Kisumu. Gin yore mage kata okenge mage ma ute maga kata sirikal mar counties onego bed ni tiyo godo mar neno ni yedhe obedo e ute thieth duto mag counties magwa e yo makare maka japinyo dhi kacha to oyudo yath modwaro ma ok ni ng'ise ni di nyiew yath kumachielo. Gima koro counties nyaka temi en neno ni giketo pesa moromo e thieth kendo sama jo thieth timo budget margi nyaka giket pesa moromo mar ng'iewo yedhe kod gigo mag pimo ji e lab. Yedhe pesa ni onego bedi ni jo thieth yude. Ing'e ni kamoro inyalo keto budget tiyudo ka pesa cha ikete kacha to kamoro samidware okinya yude. Koro kapono sekete ma jogo machiwo thieth oyude onego bed ni ging'iewo yien gi gig lab gi kata ka giwuok KEMSA kata ka giwuok supplies mopogore opogore. Ka yien gi osechopo kata gig lab nyaka wang'i ni gigi waluwo ni to bende gichopo e osiptande kendo nyaka wang'i stock margi. Iyudo kaka Kisumu County ka nitie application mwatiyogo kendo wachiwo tablet ma itiyogo manyasani miluwogo kaka yien tiyo koa e dispensary nyaka chop e referral maro. Koro aneno ni ma nyaka wang'i kaka wadhi luwo kaka yien gi tiyo to kod pesa mochiwi nong'iew yath. Kabiro korka kori Davji Atela wachni mar koso yedhe e ute thieth. Ang'eyo ni ok en oganda e county ma Migori kende. Akabe naneno kata kokalo e namba mar 33600 Gideon ka wuok e county ma Kiambu bende wacho ni e ute thieth ma bende yudore kuro kaka mano mar Lothuru wacho ni onge yedhe kuro ka bende owacho ni dogom mar nyiso governor margi one kaka nyalo konyo gi e yo makare kendo otine gi maber. Wachni mar yedhe e ute thieth ahinya to mago mayudore e counties onego bed ni ikonyo nok mar yedhe e ute thieth e yo machalo nade? Ng'eni mokwongo luwore gi health force ma counties ginigo. Koro ka nitiere shortage mar dakteche counties, nitiere shortage mar clinical officer, nurses, tata king'iyo kata mana dakteche ka wantiere gi dentist, pharmacist, gi medical officers, ka nitiere nok margi e osiptende mag counties. To kata koro mondo ng'ato ng'e ni yedhe go onego bed ni bedo matek. To mano timore e counties mang'eny. Koro gimokwongo bed ni sirikende mag counties gitimo nego bed ni gindiko jomopiedhore, jok mo ong'eyo wach mar thieth, dakteche, pharmacist, dentist, onego bed ni go hospital kai gi nurses te mondo gibedi nikech mano bo ensure ni ang'o gik madwarore gi gima bedo procured gi gik ma dwarore.
mano gima apani osebedo ka koso e counties mang'eny ni mar counties osebedo kundik jo thieth gi osipitende gi. Mar ariyo onego bed ni kaka wadwa wacho gitie ring fencing ma pesa mar oketo hospital mochoki dong ti hospital kanyo to kata kita ng'eyo level hospitende moko be yudo ga grants mar rano hospitende go. Onego bed ni budget moketo hospital mar nyiewo yedhe bedo hospital kanyo ok gol mondo timgo mondo bed timgo e lobby chul jo MCAs olos go ndara kata obed gwar mibadhi mano bed jako bed kanyo. To yo moro achiel mang'eyo ni sirikal ne temo go mano ne gitemo keto ni jo sirikal te oyud yedhe ka wuok KEMSA. To gino nitiere gi berne ni ne gino ka kiyudo KEMSA molo bedo gi suppliers moko gi to dhi golo wach mar kickbacks cha ma in ka miyo supplier moro tich to jako chuli ka yath en siling 50 to miyi gi siling 70 to prayo mane wiye ni tele kochoki to idwoko ne jo manie counties ka mwa chini mibadhi mano yo achiel mane gitero mondo miyo odwoko go mibadhi piny nikech koro ne chuno ji temo mondo nyiep kacha KEMSA kacha to apani mano gima ne jo KEMSA bodhi tiyo go marach makuche makoro mibadhi odhi bede tanda wuoya koro mano onego bede ng'iyo to king'iyo KEMSA kata ma supply yedhe gi gima osemoni tiyo ka dwarore iyudo ka counties mang'eny nigi pending bills man tunes to billions. Kang iyo report ma 2021-2022 iyudo ka counties neni poko chulo KEMSA billions madhi 60. Nisio kata mana yedhe magidwaro gi mondo gibed go mondo gitigo iyudo ka bedo matek. To counties mane oyango wach mar tich mane ne giluongo ni pesa mochoki dong hospital kanyo ka Nakuru, Kisumu to gi Kakamega iyudo ko chulo yo machon. Koro mano miso ni yath bedo. Koro nego bed ni counties prioritize healthcare. Nego ging'iye te. Ging'i jotich. Ging'i leadership mantie hospitende go. Kidhi keto ng'ato ni telo hospital. Bed ng'ama ong'e wach thieth. Bed ng'ama ong'e wach mar yudo yedhe. Kidhi ng'iyo jomindiko. Bed niko jomoromo madhi kelo thiethno. Mano bende ok ging'i mano. Mar ang'wen nego ging'i ni pesa cha oketi moko gol keto bangi machielo. To ma en ratie mar jopiny. Sama idhi hospital to kiyudi yedhe go onego bed ni go koko keleng. Sama jomane jokane wuoyo Migori giwacho ni ka gidhi hospital to girito okinya kodhiambo kineno daktari. Nyiso ni county no pok ondiko daktari. Koro nego ipenji gini to pesa mantiere mar healthcare no odhi kure dakoni dakteche. Mano mbokero mbomiyo bedo gi lokruok. Kata nyamiyo MCA ni matinde gi oversight dito penjo wach budget no mondo diro mondo dakteche ondiki yedhe onyiew and hospitality. Akabiro korka kori Frederick Oloch ka intiere e boma ma Kisumu kono wach ni mar gope mathoth mabende ute thieth mag piny owacho nitiere godo mar KEMSA mane en wach mabende ponono thiro kata mono counties bedo kod yedhe mathoth. To kata kopogore kod mano gope makamagi nyalo tieke yo machalo nade mar mondo mi KEMSA omeda chwalo ne ute mag thieth yedhe kachiel kod gige thieth mamoko monego bed ni gibedo godo. Par ni jatend piny moyier bende mano jatend piny moyier William Ruto kalure kod weche mabende kata kanoporo wach kod jogo manitiere e sekta mar thieth noyango ni obiro rucho oko kata obiro golo wachno mar ni ute thieth onego bed ni nyiew mana yedhe kowuok e KEMSA mar mondo mi ochiwne gi thuolo mar manyo yedhe kowuok e migepe kata mamoko. Wach makamae korka kori neno ni kaponi ochamo muma kendo obedo jatend piny mar abich pacho kae. Chenro makamano mar keto ni yedhe ok nyiew ka KEMSA kende tinyalo nyiew nyaka kuonde moko. Be ponono nyalo konyo e bero sekta mar thieth e pacho kae koso? Wach mar bedo ni KEMSA kama nyaka counties yude yath kata migawo mag sirikal yude yath osemiyo wabedo gi midhiero ahinya kendo dok chien e chiwo thieth e counties kata ute thieth mag sirikal. Ni mar ng'enyne gionge gi yien midwaro. Koro yudo ka gionge gi yien japiny to dwaro thieth. Kendo samoko yudo yien manondikne to neno ka gima jotich sirikal nokwalo yien kata counties onge gima timo. Tiyudo ni yien ni chik wacho ni nyaka yude mana KEMSA
KEMSA ni bende onge kode. Koro aparo ni mondo wakony gini KEMSA mondo mi pesa mondo bedi ni onyalo ng'iewo yien aina mopogre opogre. Mar ariyo, paro mar golo chik ni KEMSA ma nyaka ng'iew yathno en gima ber kendo odhi konyo ute mag thieth mag sirikal. En mana ni ka koro odhi oyawe ahinya, dhano en dhano, ji koro ok bi dhi ng'iewo yath KEMSA, gibiro dhi ng'iewo yath kuom jogo manyalo gweyo negi gimoro e tokgi. Koro aparo ni onyalo dhi gemo weche mag mibadhi, kendo kane kodhi konyo ahinya. Koro oketa chik ni atamalo 70 iyudo KEMSA, atamalo 30 inyalo ng'iewo oko. To koyawe yawa kamano to dhano en dhano, jo Kenya bo gin jo Kenya. Ibiro yudo ka koro gitimo ohala kendgi giwegi, mamano en tok chik kendo ok dhi konyo thieth ahinya. Deputy Jatelo, winjo ka pono ni be yieri kod wachno ma Frederick Olocho wacho ka intiere e boma ma Kisumu kocha kotudore kod wachno mar keto bad migawo mar sirikal mano makeyo yedhe KEMSA mar mondo mi kik obed duol kende minyalo nyiewe yedhe pachoka. Kaka nawacho mokalo chani ntiere ber mar keto KEMSA kende, to ntiere rach ma keto KEMSA kende. Kaka wadwa wacho ni kiketo KEMSA kende to ntiere yedhe moko ma samoro koso ma koro kipo ni rito mana KEMSA to jo piny mabedo ka hinyore. Koro proposal mane oket ni ok yaw gini te, ni mar ko yaw te do kuo medore. Oket ni koro 70% maybe koro wuok KEMSA directly to pradek ing'eyo ka nyayud kamoro machielo, lakini ing'eyo ni gin jomage miyude mondo ket chike marito jopiny. Anyakora Ramogi John podi nyalo medo tudri kodwa kioronwa ote mari kata penjo mora mora ka bende wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Frederick Oluoch ka intiere boma ma Kisumu kono, nitiere japiny moro kae ma bende penjo moro kae ma bende dagomb mar mondo mi ilernwa okinyi ma kawuono. En Betty kowuok e county ma Kisumu, ka bende wacho ni jogi chandowa gi wachno mar marwa. Kidhi Russia to iriembi ni nyaka idhi Lumumba eka iduogi kowacho kanyo ni konywa uru. Ponono kinyalo mana lero ne jogo ma bende ponono neno okinyi ma kawuono ka gintiere boma ma Kisumu, inya jogo ma chwalo ng'ur margi kotudore kod wachni mar marwa. Erokamano kabisa. Aparo ni shida maditie en ni NHIF kapo ni in go to nitie osiptal ma nyaka iyier mokwongo ma ema kituo tidhiye. To kisedhi kanyo eka kapo ni bedo referred eka koro gedo gi ndiko ni referred idhi osiptal machielo. Kendo e chike mag thieth ka dwaro ni ichako thieth e level mani piny kiidho malo. Koro yudo ka en thieth monego bed ni dhi Lumumba, tini dhi e referral ma en kaka Jaramogi. Koro onego bed ni kuongo osiptal mari mani yiere NHIF cha. Kose neni kanyo to ken gima dwaro ni otimne rofa to kae to gi rifai ekidhi osiptal mamalo. Koro aparo ni kanyo no oselernegi ni ng'ato ka ng'ato nyaka yier osiptande mar NHIF ma kotuo to dhiye. Apani mane magemo gwenyruok. Kamana ahinya, geno ni Betty ka intiere boma ma Kisumu iwinjo wachno e yo makare. Dr. David Jatelo, ponono in bende nitiere wach midwaro medo kotudore kod wachno? Ng'eni kowacho ni wadwaro universal health care. Tinyisi ni kidhi osiptal in e county achiel to kidhi osiptal moro ni inyisi ni hapana dhi osiptal machielo ni. Apani mano okay, NHIF time to mano chalo ukaloni. Gech sami okinya nyisori koro ka wuok an gi NHIF tane Kenya achiel ta wuok aonge Migori adhi limo maybe jonyuolna
Oma Bay kana dika machielo to niko chuna mana nyaka awuotha dog kuma otamandiko cha mondo thiedha mano keyo maber ma dinyiso ni nitie universal healthcare onego bed ni sama in gi card no gin gi plan ma osiptal ma dhie ayudo thieth ni mar sama ngato wuok ka dhie hospital wuok machielo ka machielo odwaro thieth yes ko mano gimoro mana kata no wasendiko proposal kwa nyiso ne chef ni mano gimo konjo piny gimara ariyo kendo en ni samoro nyalo dhi hospital mar dispensary kata hospital mohogi tudo ka thothne king'iyo dispensary mantiere Kenya ka onge dakteche onge jothieth makata thoth kiyudo cases mwango moko mag cancer kata mag tuoche moko ma odhi ahinya en ni mar idhi hospital mar dispensary idhi health center to samoro ngi cancer mar throat to gin thothne gin mi mana antacids gi koro mondo mi idhi hospital mamalo mantie daktari mondo thiedhi yudo ka intiere osedhi okang' ma mwesi chako hinyori mana miwacho ni sama inyisi ni idhi dispensaries gi idhi health center gi ber mana ka nitie dakteche mang'eny mosendiki tadwa nyisi sani ni kata mana Jaramogi Oginga kata mana Kenyatta kata mosiptendegi onge dakteche moromo dakteche e Kenya ka sani entiere wacho ni ratio mar doctor to patient ratio is 1 to 16,000 manyiso ni to recommendation mar WHO en 1 to 1,000 niso ni dakteche no kabisa tena hinya omiyo koro ber ka that card marwa chichilo gi mogete NHIF onego ne gini ni kama itueno ka ndio hospitali badhi kanyo onego beni dhi yude thieth ok ni thagori. Akasomo moko kuom ote ma bende pod aneno ka joneno magwa oronwa mano kokalo e Facebook kata kama bende anyisou ni wantiere live okinyi makawuono. Barkuku George mar Thimli Choinga, Migori County wacho ni en gima lit ni nyamrerwa machiwo yore thieth ne jopiny ka obedo matuo to gionge kata okumba mar thieth. En chenro mane magiko ne jogo nikech gisani awinjo ni iluongo gi ni level 1 hospital. Penjo makamano dagom mara chwelo ni Frederick Oluoch ka intiere e county ma Kisumu. Nyamrerwa gin jogo mabende waseneno ka konyo ahinya e kor gwenge mapacho ka chenro mage monego beni keto negi e buo sekta mar thieth e county za Frederick. Mana kaka waketo Kisumu County, Governor marwa ma Kisumu County Professor Nyang' Nyong'o ne ochiwo chik kendo omiyo nyamrerwa stipend kaeto chulo negi NHIF. Aparo ni ma en gima counties mamoko nego luw. Onego bed ni gichulo ne nyamrerwa NHIF kaeto gimiyo gi gimoro mambalang' manyalo miyo gibed gi mijing'o e tiyo tijegi. Koro aparo ni kar ka nyamrerwa kanyo counties ochul negi NHIF kaeto mige gimo matin. Akurka kori Davjatela nyamrerwa mabende konyo ji e kor gwenge mapacho kae chenro mage maponono sirikal manyien kata governors manyien modonje tela inyanya to mago maponono gine telo e tielo mar gimo kuongo oket ne gima mondo mi gin bende ngima gi obedo makare kata obedo ni gikonyo jomoko e yo maber. Ingeni union wa KMPDU ne wa regi jo miluongo ni community health volunteers nyamrerwa gi mo andiko the health amendment bill mondo oweluongi ni community health volunteers ni mar sama gintie community kasa gitiyo olonge community health workers mondo omigi mshahara mana yaka Frederick wacho omigi stipend mar tich magitimo ni mar onginya bedo ni intie kucho ni miyo directions mar joma tuo mondo kuonde magija dhie to onge chudo miyudo koro mano gima union wa okawo matek ahinya mondo okonygi bedo gi mano. Mar ariyo king'iyo wach mar dhi hospital mar thieth ni to giyud thieth ok en margi kendgi. Kata dakteche, nurses, clinical officers mang'eny osenyaka gomo ndalo COVID ni mar ithiedho in jathieth in hospital itimo for services to kori tuo kata ng'ati moro tuo to chuni mondo form WhatsApp group chuni mondo jonyuolgi jothuro uslo mondo kiyud thieth. Mano miyo wacho ni ka wacho ni NHIF miyo ji cover onego mi ji cover makidho hospital to kichak iwacho ni ochopo level ni koro nyaka koro inyonri gol pesa mondo utim katibug wiye
Omio mane SS mar universal healthcare. To mano nyama timore ka osiptende mag sirkal gitiyo madwarore. Gintiere gi doctors moromo, gintiere gi yedhe, gintiere gi machines. To thothne iyudo ka awacho ni jomanie sirkal, jomanie parliament health committee, macho waneno ka jomaran NHIF gi jo county assemblies, thoth jogi ema nigi private hospitals. Koro gibiro dwaro matek mondo NHIF kik tiye public, kata mondo public kik ti mondo private odhi maber. King'iyo kata mana Kisumu, neno ka nitie mpango mar keto private hospital. To ka in county government mochung' ne jotich, what essence ma in communicate private? Because there's no time ma private nyalo outweigh government in terms of investment ma healthcare. Kija kinyo kata mana county kaka Nakuru, nitiere plan mane yo Kabarak, ido lose 35 billion hospital ma private sector. Nyiso ni investment mar public sector dhi bedo messed up. To jomati bedo gi private hospitals go, thothne gine jomo kede telo. Koro giketo mondo public health kik ti. Kata king'iyo sani, ndalo machon somo public hospitals ne dhi maber molo private hospital. Sani thothne private schools dhi maber molo public. Kiyudo joma drive private schools gin joma tiye tiesi, joma otelo ne wach mar puonjruok no. To mano machako neno healthcare sani be. Koro onego bed mang'iyo ni ka gimoro fail, ang'o miyo fail? Nimar there is no time ma private sector can always outweigh the investment mar public. Then jo governors ki sirkal ma national onego chak ng'iyo ni expenditure ma dhi e healthcare, ma chulo jothieth, ma nyiewo yedhe, ma miyo labs bedo gik moko, ok en expenditure. Onego ng'iyo kaka investment. Nimar mano miyo joma nie counties no mijingo mar bedo gi better health mondo gi improve that economy. Koro mano ka gichako ng'iyo kamano to bo bedo gi healthcare bo bedo gi pogruok maduong' e counties kata national. Nyakwara Ramogi Tv bende dago mar paro ni okinyi ma kawuono kango chopo kanyo saa 3 mar okinyi wabiro dhi achiel kachiel nyaka e doho maduong' mogika ma pacho kae, mano Supreme Court of Kenya, kama bende podi imedo yala mano bura makwedo loch mano kata yiero mara kata lendo mara William Ruto kaka jatenda piny moyiero. Weche makamago waluonu machiegni kendo wabiro kelo ni achiel kachiel ka nyaka sani ikruoge makoni kod kocha iketo piny mar winjo kata mar bende kango chopo kanyo saa 3 wabiro dhi kuro mar mondo mi wamed luwo machiegni kaka chenro mar yalo bura ma kamano dhi nyime. Chenro ma bende onego bed ni chako kanyo saa 3 mar okinyi. Gie thuolo ni yiena mar mondo mi akaw yoyo mar ariyo kendo eka waduogi watieka twak marwa okinyi ma kawuono kapok waringo wadhi nyaka e doho maduong' mogik ma pacho ka. Step by step, every day, practice only. A mom knows the importance of a good habit, like a nutritious and tasty breakfast with Blue Band every day, filled with omega-3 and 6 and the energy she needs. Every day is a chance to show. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, hapo ni talking about. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool, lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Bana na diagarai. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki.
Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo en ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Dag mor ngeso ka ngeso sang'wen otieno, tiedero ngeso ka ngeso sa 11 odhiambo, ngoma owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo, Ramogi Night tich abich ka tich abich sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' chenro marwa mar okinyi makawuono kama taye chenro ni nyinga Podi Joyce Oduor ka bende amedo paro ni kango mol kanyo sa 3 mar okinyi obiro teri achiel kachiel nyaka e doho maduong' mogika mapacho kae kama bende joyala buche podi dhi mbele kod yalo bura makwedo locha mar William Ruto kaka jatend piny moyiere pacho kae. Mano toka jomo pogore no chwalo ng'ur margi e nyim doho ka thoth jomoko noko yie kod duoko mabende no landa kod jakoma mar IEBC Wafula Chebukati mano yango William Ruto kaka jatenda piny moyier. Bura makamano podi wamedo luonu achiel kachiel kendo e kinde mabende chenro makamano biro chako sa 3 mar okinyi wabiro dhi kuro mar mondo mi wamedo winjo kaka okinde ka achiel kod joyala bura medo bilo wacha e doho maduong' mogike pacho ka bende odiochieng' manyoro ne waneno ka gipenjo moridore ahinya penjo mabende nyaka duoki kod okinde mago mag Ruto ka achiel kod Gachagua, Martha Karua gi Raila Odinga kod okindego mag IEBC. Chenro makamano podi wabiro medo kelo ni achiel kachiel. Ka studio maru okinyi makawuono nyako Ramogi Ajwang' podi wadhi mbele kod twak mano kotudore kod chal mar thieth e counties magwa. Kata bedo ni wadong' mana kod dakika matin kende mondo wadhi e doho maduong' mogike pacho ka podi antiere kae kod Dr. Davji Atela ma en jagoro mar KMPDU ka achiel kod Frederick Oluoch ma en director mar public health e county ma Kisumu. Ka bende watieko mana twak mar okinyi makawuono kapok wadhi e doho maduong' mogike pacho ka. Frederick Oluoch ka intiere county ma Kisumu kinde mathoth waseneno ka ng'anyo mar lakteche timore ahinya e ute thieth ahinya to mago mag piny owacho mapacho kae. E sirikal mabende kata nyaka sani waneno ka governors osechamo mo governors moko telo e tielo mokwongo ka Kisumu kono nyong'o to nitiere e tielo mare mar ariyo kaka governor e county ma Kisumu. Ere kako nego bende iduoko pinya kata itieko ng'anyo mar lakteche e ute thieth mapacho ka luore ni lakteche ko ng'anyo jopiny matiyo kod ute thieth mag piny owacho ema yudo hinyruok mathoth. Gima nyaka koro governors temi kata county government agreement kata winjruok mora mora magiketo gi jo tich mag chiwo thieth e counties nyaka koro neni olu kendo ochiw kaka dwarore. Kuonde mag chiwo thieth kata lora mag chiwo thieth nyaka dhi maberi, nyaka gem yien, nyaka gem equipment kae to kata gigo mipimo godo ji. Kama giotimore to jathieth jachiw thieth bende ichulo sarane e wang' sa, imiye promotion e wang' sa. Ok apar ahinya ka wanyalo dhi bedo gi strike ma waneno gi. Gin gigo minyalo wuo kendo inyalo chiw kaka winjruok otimre.
Kabiro korka kori Davji Atela, ang'o ma lakteche dwaro mar mondo mi kik gidhi e ng'anyo ma kinde ka kinde kalore ni lakteche dhi e ng'anyo, gin to gidhi e ng'anyo ka gidwaro ratiro margi to jopiny to sani koro koso yudo ratiro margi kalore ni yudo thieth maber kendo e yo moyueyo en ratiro mar jopiny. Lakteche dwaro ratiro margi, japiny to ok yud ratiro margi kinde ma lakteche ong'anyo. Lakteche dwaro ang'o mar mondo mi wachni mar ng'anyo mar lakteche ponono kik wanene higni 5 mabiro ma sani koro governors counties moko nitiere kod governors manyien. Kiwinjo kaka director wuoyo, iwinjo ka kuom wuoyo ni nyiso ni ng'anyo mar dakteche kata mar jothieth en konyo jopiny ahinya mondo kata konyo jo dakteche gi. Nimar ka in daktari tidhi osiptal tidwa thiedho ng'ato tionge gi instrument mag thieth, ionge yath, ionge ang'o, nyiso ni ng'ano botho kineno. Koro thothne kanwa Dr. Davji Atela mos ahinya, ang'eyo ni twak ne mit ahinya, lakini nyisa ni gie thuolo ni ang' chuno mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e doho maduong' mogik. Dagoni erokamano ahinya Dr. Davji Atela kaachiel kod Fredrick Oluoch ka intiere e boma ma Kisumu kuom bedo kodwa gi twak ma kama. Oriti masani nyinga Joyce Oduor, achiel kachiel wadhi nyaka e doho maduong' mogik ma pachoka. The Supreme Court of Kenya for the further hearing of the presidential election petition number 5 of 2022 as consolidated with petition number 1, 2, 3, 7 and 8 of 2022, Raila Amolo Odinga and 7 others versus William Ruto and others. The Honorable Chief Justice, President of the Supreme Court, is presiding. Thank you and very good morning to the court. I think yesterday we agreed on the order of business this morning. The team led by Senior Counsel Professor Gedu Muigai will have 15 minutes to respond to the questions that were 30 minutes to respond to the questions that were raised yesterday.
Good morning, Madam Chief Justice and the distinguished judges of this court. We are ready to respond